Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Kama mantiere nyakoro makajua ngamosi ni osaure gino mara eni ruwe yone ni mano makare chieo kendo ichumalo mabera hinyo kinyi ni endika en tarik prariyo to koda chiel dwe ni endi mano mara ariyo ikalo fario prariyo to koda uchelo machigde hinya chiru ni endi mano Sulwe Mokinyi ochakore gi thul masanya krom sangwen mano mara nyango ka iko ni mathuta hinya tielo gi endi mago mag chenro mago mag Sulwe Mokinyi kidini ni mabende obiro yudo weche manyien yone endi mano mara dimba par malong kanye ni tok weche manyien yore dimba wan kanye ndi koda kanundu mano mara Oboke to wan kanye ndi koda kachal mano mara ekobro tieke yono bakare waikoni mathuta hinya Color TV kochakore thuolo ni endi nyaka ang wachakwa lonk midhiambo makama kawuono kabende parni bodho install bedano bini kanyindi kochakore thuolo mar masa bor mar odiochieng kendo bende mor mathuta hinya ang no chop ni weche gendi mago mag tuke ibiro yudo kanyindi weche manyien bende ibiro yudo kanyindi kumano wanyisi pele ka pele ni Color TV machiegni pacho ma odwa ka imedo mana kete kaendi kinde ka kinde nyinga Henry Okech machiegni jatend piny Kenya Mulula Dr. William Ruto bende koto nochuoko Oboke bende chike adek kata mana chike adek ma ong'ere kaka bill sama bende koto biro bedo chike pacho kaendi gino ma koto biro kelo ber ne oganda jo Kenya en ko jatend piny Kenya bills adek mabende nochuoko Oboke oting'o mago mabende biro neno ni koro obok mago mag tho kaachiel koda ka mag nyuol olos apisi magi machiegni mondo jopiny obed koda ka yot weche gendi mag yudo obok ogogo weche gendi mag pur mar pyrethrum en achiel kuom gima bende jatend piny Kenya nochuoko Oboke kaachiel koda ka bende neno ni jotije kaachiel koda ka oganda jo Kenya oyudo yot ahinya weche gendi mago mangima magi endi ne ochuoyo Oboke apisi mare kama bende ne oneno ni koro oganda jo Kenya obiro bedo koda ka yot kotenore koda ka bills adek ogogo. Your Excellency, the first bill was introduced in the National Assembly by the distinguished member for Gilgil constituency, the Honorable Martha Wanjira Wangari. And the amendment of Section 5, Your Excellency, provides that the national government will establish birth and death registration offices in every sub-county. The bill leaves the administration of it to the national executive so that Your Excellency can accord with your instructions of December last year during the Jukwaa la Usalama initiative, where you instructed that there be opened offices throughout the country for purposes of birth and death registration. This bill actualizes Article 6, subsection 3 of the Constitution, which requires all state organs at national level to ensure that the services are accessible down to the people. The amendment to the 1928 Birth and Death Registration Act will therefore actualize this provision to ensure that civil registration is done as closest as possible to the people of Kenya. The bill provides, Your Excellency, that every person who is practicing social work needs to register with the institute, but kanyakla MCS duto mpacho kaendi monendi mano Nairobi ne oyawa yanga koda ka jatend piny Kenya Dr. William Ruto en kane oloso koda ka MCS mabende nie romo nogo jatend piny Kenya yango malong'o ni ber mondo bi koro MCS ong'e tijgi yo mano makare kendo gineni koro dongruoge ma ichwalo ka okalo kuom loch mar kor gwenge mong'ere kaka devolution obedi yono endi mano makare kendo bende oketi e tim okwayo MCS mondo medo ti machiegni kanyakla koda ka governors kaachiel koda ka piny owacho man malo yorno ni japiny oyudo dongruoge ma opogore mabende nomiyo ogonegi kura. As members of county assemblies, you are the frontline custodians and steadfast defenders of devolution. Over the past 13 years, since devolution took root, you have built institutions where none existed previously. You established the legislative background and backbone upon which county governments operate today. You enacted the laws, frameworks, and regulatory structures
that enable counties to function effectively in health, in agriculture, in trade, in planning, and local revenue administration. You have strengthened fairness in resource distribution and ensured that development reaches beyond county headquarters into villages, markets, schools, health facilities, and rural infrastructure. In doing so, you have made equity practical and measurable. Honorable members, from the first day of this administration, I made it clear that devolution is not merely a constitutional provision. It is the ground jewel of our democratic governance and one of the greatest achievements of the people of Kenya. Accordingly, this administration has treated devolution not as an obligation to be managed, but as a commitment to be strengthened. Kinde mabende ikedo koda ka timbe gwendi mag mahundu maricho mokala ahinya mabende itimo koda ka oganda jo Kenya kama oting'o obila ma pacho kaendi. En ni japiny bende be yudo adiera makende kaachiel koda ka ratiro mare e weche gwendi ma osebed ka itimone, to molo ahinya go obila ma pacho kaendi monego bedni kawo chik kendo bende rito godo japiny. Ma inenore e gwenge mag Masea ka ja obila ma bende itudo koda ka kuo mano mar omenda kaachiel koda ka timbe gwendi mago mag njore. E gwenge mag Siaya koro to ne owe thuolo koda karambunu bende romo gana mia ariyo gino mabende koro to mako dho oganda nono e gwenge gendi mago makono. Endi mako weno mabende itudo gi timbe gwendi e nyim doho tielo nendi mano mar ariyo mabende ochwale koro to ne oduogo owe thuolo ka bende obila pod biro medo dhi nyime e seche ma en bende koro to ne oyango ni onge koda ka keth moro amora. This is the court ruling. The state asked and was given 7 days at the initial stages of this matter, custodial orders against the respondent. Later on 16th of February 2022, the state yet again requested for extension of the custodial orders for a further 5 days, which this court granted them 3 more days. Today, the state submits that they are not opposed to the release of the respondent from bond. When they applied for the custodial orders, they indicated that the respondent would interfere with witnesses. This court wonders whether that threat has been handled. It is this court's strong feeling that the state is not serious about this matter, and the custodial orders sought have not been utilized. This is infringement of the respondent's right to liberty, and this court abhors this wanton misuse of the limited judicial resources and the abuse of the court process. I think I've said enough, be that as it may, and the respondent being a serving police officer and a public servant, he possesses no risk of flight, and neither has the state stated as much. The court orders as follows. The respondent is hereby released on personal bond of shillings 200,000 with 2 sureties who shall be public servants. The respondent shall work closely and on direction of the IO and shall present himself to the IO as and when required. This matter shall be mentioned on the 19th day of March 2026. So orders the court. Moko kuom rowere mawuok e alwora nendi man Masea County koro to singo mabiro chopo e romo nogo motisi kaka Linda Ground mabende kweth mago mag ODM koro to biro bage kaunti nendi man Masea. Eni kane giloso koda ka jofwambo rowere go endi yango ni gin koro gisiro mana lwedo Laktar Oburu Odinga ogai mar duond buch ODM
mabende koro to osenyiso telo no endi paro makare gikwedo malich mokalo ahinya Sifuna kaachiel koda Kalange mabende giyango ni gin andhoke madongo ahinya pacho kaendi ka ok gibi yie mondo mi duond buch ODM kethi koda ka Sifuna koda Kalange. We have suffered in the hands of rogue regimes since immemorial through killings, torture, maiming, and detention. We strongly reject the misguided plans to take our people to the streets. Say big no to maandamano! Say big no to maandamano! No! No to maandamano! No! No to maandamano! No! Our founding leader, Baba Ramolo Odinga, may his soul rest in peace. The unbreakable lion of Kenya democracy, visionary architect of justice, and eternal beacon of hope, forged a strategic agreement with the President William Samoei Ruto via the 10-point agenda. We honor these as youths of Siaya County and fully back the ideals, policies, and the broad vision of the party. Pursuant to this, we praise the swift removal of one disloyal Edwin Sifuna as SG of ODM party. Aenda siende? Aenda siende? Punitiere don go ni man mar ODM medo mana nenore malich mokalo ka seche go ni mabende kweth mago mag Edwin Sifuna mabende oyangore kaka Linda Wananchi biro bedo ka bago romo margi gwenge gwendi mago makaka mega odiochieng' nogo mano mar Ngeso. Ayub Savula jalup governor e county onogo mano makaka mega oyango ni romo kamane ndi sani koro chal ka gima idhiro gi jatend piny Kenya machon moluoro Uhuru Kenyatta ka giyango ni ogibi yie mondo midun boni ndi mar ODM bar koda ka jotelo moko ma ok osebedo ka koro neno maber ahinya koda ka duond buch ODM giyango ni gibiro chung' ma otegno kendo bende na ni duond bura ndi mar ODM obedo gimoro achiel kendo ok opogore paro kaka osebedo ka koro inene gi thuolo masani. Sisi tuko serikali ya William Ruto na sisi tumefocus hapo 2027 Ruto atashinda, 2032 mimi na Ndaku atajipanga nyuma ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi na tusonge mbele kwa sababu Ruto anajali Waluya. Na mimi naeleza ile rally ya Jumamosi pale Kakamega mtaona. Hii watu wamepanga kubeba university students. Ati wabebe wa Masinde Muliro, wabebe wa Kibabi, wabebe wa Meseno, walete hapa Kakamega. Hapa Kakamega tumejipanga na William Ruto. Kama Sifuna unatumiwa na ule retired president Uhuru Kenyatta kuja kuletea mchafuko Kakamega, sisi hatukubali. Mimi kama mtoto wa pasta tutamobilize watu twende kanisa tuombee William Ruto aendelee kujali Waluya, awaletee maendeleo, maneno siasa ya kelele peleka mbali outside the Luya land. Sisi tunatafuta cake from national government, watu wetu wafaulu vile Faruku amekuja hapa anajenga dormitory. Sasa hii tuelekee mahali pengine tufanye maendeleo mengine. Mheshimiwa Governor Mabungoma County, Governor Manoma Busia County Polo Tuo mabende sani koro ne ogolo chik mabende kumo uso yedhe oko mano mare kar thieth maduong' mano ma Busia. Polo Tuo makani loso koda ka jofwambo no yango ni thoth yedhe osebedo ka koro iuso oko kendo ma osekelo achiedh nade ne jotuo ma onego bed ni koro yudo yedhe gwendi e kuonde thieth ma gidhiye mondo mi timnegi chenro gwendi mago mag thieth. Ne ogolo chik makamano endi ka oyango ni ber mondo mi koro oganda jo Kenya yud adiera kaachiel koda ka ratiro margi to molo ahinya weche gwendi mago mag thieth ma ichwalo negi. So when a patient comes in, who is receiving it? Okay, when the patient comes in. Wale ambao sana sana wanataka kufanya biashara ya kibinafsi, itabidi tutafute njia nyingine kwamba tutafautishe kwamba lengo la serikali ni kujitolea wewe kuwa kama mfanyikazi wa serikali, what they call a civil servant. Na ukiwa unataka mambo ya faida sana na nini, uachane na sisi, wewe ufanye yako. So tumeangalia upande ya madawa, tumeangalia upande ya equipment, tumeona hapa tuko na challenge na dialysis, tumeona ile ma CT scan, lakini saa nyingine pia ni shida kidogo kwamba wale wanafaa wasimamie hizo idara, ndio utapata tena badala ya kurekebisha
yale, au tena ndio wako na biashara yao ya kibinafsi kule nje, na hapo ndio unaona saa nyingine wananchi wanapata changamoto. Sio desturi nzuri kwamba hospitali ya serikali iko hapa na tunaleta madawa hapa, na wewe unafanya hapa kazi na wewe unaenda kufungua duka la madawa pale nje, haswa nje ya mlango wa ofisi za serikali. And then tunakuja tunaambia wananchi labda hakuna dawa, na yet wewe umejua ukweli wa mambo vile tumekuwa hapa. Dawa za kutibu malaria ni nyingi, dawa za antibiotics ni mingi. Huwezi kusema, badala ya kusema antibiotic wewe unasema dawa ya jina fulani, ile wewe umejua haiko hapa. Lakini sasa wengine wamekodisha ile watu ambaye sasa wamekuja wameweka pale chemist, lakini ukienda katika rekodi zetu zinaonesha haifai kuwa hiyo. So hao sisi tunatoa ilani kwamba hatuhitaji vibanda hapa ya kuuza madawa hapa nje ya hospitali. So nimetoa amri kwamba license hizo hazirudishwi, na wakiendelea namna hiyo tena tutazing'oa tu, kwa sababu hatutaki mambo ya haramu nje ya hospitali tu hapa. Wewe badala ya kuhudumia, wewe ni mhudumu kwa hapa hospitali, na wewe tena ndio uko na chemist hapo nje, haikubaliwi. To kawada kiwecho gedi mago mag siasa wayudo ka nyendi ni jokanye dumor ndi bano mar ODM kaunti mar Bomet bende pod medo wuok malich ma okalo ka gikwedo paro ma yande ne okel koda kama kuom jotelo moko pacho kaendi to moloyo nyakweth mag ODM kaachiel koda ka mag UDA. Weche gendi mag timo zoning nyiso ni keto kanyakla oganda kata mana jotelo ka giyango ni onge geng'o ng'ata ma bende ibiro yiene mondo mi ochung' koda ka otiko mar duond bura moro kama duond bura machielo ema nitiere koda kambi. Ene giyango ni mano endi en gino biro miyo japiny kos yiero jatelo endi ma bende gidwaro ka gikwayo mondo mi kata obedo ni ODM kaachiel koda ka UDA biro loso piny owacho ma gibende gigo mondo gilosi 2027 to giwe japiny mondo mi oyiere jotelo gwendi ma chunygi dwaro mondo mi kik dipo ka nyalo biro kelo gwenyruok moro amora kata mana koko. Kwa majina naitwa Jared Omondi Adeny, ODM Special Interest Bomet County. Tuko hapa na timu yangu, team Bomet, party officials ya Bomet. Tunaongea tukitaka hii maneno ya zoning kwanza tumekataa. Si tumekataa hiyo maneno ya zoning. Tumekataa maneno ya zoning. Tunataka kila aspirant asimame penye ako. Kitu ya pili, sisi tukiwa hapa Bomet hatutaki story ya kulambana huko juu. Tunataka msikizane mara moja na tukue ODM moja. Hatutaki story ya ODM A na ODM B. Na kama mnataka kuharibu hiyo chama ya baba, mtatuambia na tutawatoa hapo mbio na mbio mara moja. Kwa majina naitwa Susan Korir Mami, I'm an aspirant Bomet County. Ninasimama na chama cha ODM. Tunapenda chama cha ODM kwa sababu ni chama kubwa Kenya yetu. Kitu tunasema, hatutaki kusema, hatutaki soni. Kwa sababu mtu hata akipata mapacha, hata wakielewana Ruto, UDA na ODM, bado ni kama mapacha. Na mtu akisema mapacha, hawezi sema ati nitaweza huwa mmoja, mwingine aishi. Sasa tunataka kusema hata wakielewana, ikiwa protest, lazima tupewe nafasi, we fight for our aspirancy. Sasa naambia watu wa ODM wakae chonjo. Chepkerichot, the aspiring senator for Bomet County. What I want to tell our national leaders, those who are leading the ODM party, I'm requesting that you kindly sort your differences as soon as possible, because what we know right now, we have only one party, which is called ODM. And also we are really requesting each and every person that is leading the ODM party at the national level, we don't want that word called zoning. Tunakataa kabisa. Promogajon kanyen nikela kiko mari Weche Manyien yonendi mano marademba. Ni koro ruok gwendi mago paro. Mwaneno ka jindi kanitiere duond buche mapacho kaendi. Begini ruba dier koso gini medre ameda kamano bende siasa. Wach mano mar zoning ni nyalo wacha nang'o. Imiyo wapachi kanyo endi
Okinyi ni mano ma kawuono. Waduka indi koda ka chal mano mar nonro mano mar oboke kik idhi mabor ahinya. Nyinga en Weche. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa.
Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today
and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi.
Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Kanyendi thuolne ndi mano makare nyakoro Mokinyi Mokinyi ndi mano masani mabende wadwago kodi mbaka mondo ujane ne to piny wuoyo nade to piny wuoyo mana ga Oboke ing'eyo mano mar The Standard kaachiel kod ka Daily Nation kama ma intiere machiegni ahinya kang'eyo ni chung ichiew iru ya malo mano machal nade mokwongo kang'eni in ichiew kosi chung kosi ya malo kosariyo ariyo to kinyariyo sani but maybe inyalo chung inyalo chiew kata inyalo amalo to ng'ama no konindo completely either onyalo amalo ne wuoth mano ng'ama amalo onyalo amalo koro kang'eni koko kakori ya malo ichiew kosi chung achiew maber basi dwoko penyo maber ahinya joma wakeni duto te gin gichiew joma chuo duto te gin gichung' malo so joma chuo osechung' malo joma wakeni osechiew kendo bende wang'eyo ni une yo mano makare chalo kuru nade kamoro amoro mauntiere nyakoro Mokinyi Kala TV chini pacho ma yodwa nyiswa kanye to in bende iluwo chenro ni ndiko kalo kuom lai magwa machal nade wane nonro no endi mano mar Oboke mar The Standard. Yes. Wan kae gi Oboke mar The Standard mwachako godo kawuono. Kapok wang'eyo na Oboke mar The Standard kang'eni to inyalo wacho ni piny wacha ng'o kata ang'o mineno ka timore ma ok ber ni kata matimore ma mori. According to kaka piny ringo sani weche ok dhi marach ahinya. Gik moko bet kaber to bende ok ber ahinya. Kata kamano ok rach ahinya bende kang'iyo kaka weche dhi sani Henry ok kaeri maybe ok agini way about weche mag dongruok maybe weche mag in general ang'o mineno ka ok mori to ang'o mineno ka mori. In general ok ane ka wadhi marach, aneno ka piny Kenya dhi maber. Ano ka jotelo temo kar nyalo gi sani gine chenro wacho nango gine ondamo gi mogik gine ng'we gi mogik jogo madwaro nini mar ariyo ma governors madwaro ndamo mar ariyo jogo madwaro maybe ondamo gi machielo ka MPs ano ka jotelo gitemo timo kargi mak bana ni rach ka giwuondo nikech pod gidwaro gimoro kata gihawo gimoro mbele. Koro piny neno ka piny dhi maber. Piny dhi maber. Tango ma ok mori ahinya magero gik mamori tango ma ineno ka ok mori ahinya. Gima neno ka ok mor ahinya en ni nitiere chenro moko mag dongruok monego bed ni piny owacho timo. Remember nyoro no way about education mok dhi maber monego bed ni jotelo koro to wuok oko mar neno ni giloso gik ma kamago dhi maber. Luoro nitiere ni mana kaka nyoro nene gazet manyoro ni nyithindo nyalo kwamo ma ok odok e skul. Gomba kabisa nyoro na wuoyo gi jatelo moro to kan wasea ka Henry natemo nyise ni to en kaka jatelo moga kod mbaka one of the MPs ma pacho ka rio kapi wacho ni en nga penyo nyithindo ka jatelo wach ni udwa timi ang'o nikech nyithindo koro dwa chako kwamo pacho ka eri to nyithindo no dhi skul wacho na kanyo ni
gibro neno ni nyathi moro amora mabro dong' mok bi oyudo thuolo mar dok e skul. Gineno kaka gichagi duoko gi skunde, gichiwo negi omenda ma kagi kacha, bende nowacho na kanyo ni jotelo gitemo mar chiwo CDF koni koda ka kocha. So I think we are trying, all they are trying. No, mano mok mori. Mano mamaori, mago gik moko te mamori, but koro mok mori. Mok mori mana siwacho kanyo wechego ma chenro mok dhi makare, machalo kaka thieth, machalo kaka sector no mar somo and all that. Good. I now get you. Wach moro nochanda nyoro, wach wechego mok mora. Schools are really charging. Kidwa wilo ne nyathi school kare en very expensive. Admission 8,000. Man is less. In primary school. I know schools, my primary schools, they charge 20, 15. Admission. Yes, I know schools they charge. Bo kata nigi kuna mage. Gin Kisumu Central ka. Jomaya Homa Bay County. Jomaya Migori. Nyalo buok gi wach mawachono. Ayudo ka Kisumu ka things are different actually. Ayudo ka janyuol moro complain admission okwa siling 8,000. Admission fee. Man is less. I know of a number of schools in Kisumu County, Kisumu Central, are charging 20,000. Admission. 15,000. Admission. 10,000. Only. Pokika uniform, pocketimo anything. In fact, that one should not be only. All. That money is all. It's not only. That is too much money. Yeah. That is all. This issue manage serikal no biro godo mar niketo ni pesa en all kata bed ma milion. Omiyo jok makao pesa kuom ji balangi. Gina mane pesa no tin. Ka ngato nyisi ni it's just 20,000 only. So not knowing that only no. Kete gimoro makoro bedo matin e mogik, but it's huge money. And wachno no paro na wach moro misike wacho ni onego wabed gi free education. Ere wara bedo gi free education ka admission kende admitting nyathi senza japona golo nyathi e school nyakele ka kaluore ga chiel ariyo adek emikwaye 20,000 pok ing'iewo school uniform, pok ing'iewo books, pok ing'iewo anything. So somo is very expensive. And okanyal bedo nono nikech President William Ruto knows very well ni pesa ntie mabalang mekao nikech kopo no wacho no kia then to ywak gi osewinjo. He as a president ang'o mosetime to gamba ma en jatend migawo mar somo ang'o mosetime. So this thing piny Kenya ka orot right from which nyaka tielo kabiro piny nyaka kogno koro to wachuth to kata ni regime mar President William Ruto kende regimes gi te attack. Regime mar Uhuru nikech during Kibaki's regime and one give free education and therefore regime mar Uhuru Kenyatta it was a little bit easy kidogo. Kaparo ni ndalo machon do okoyuda ka tegna nyani ni chiwo nyaka nini nyaka nyithindo something in school like chak whatever. Okay, magite ne timore chak muino baya mana matin kama kende to chako bit matin kabisa. Mano wala soko nyaka cha iluongo ni chabreta ndio nini? Oh. Adhi timo no tok mairi. Agora boka jono koyota ahinya but mane kama osigike mane Kenya ma ji ochopie kendo mane Kenya ma jotelo mapacho ka ndi oketo wae nikech kopo ni magiendi gin gik magiwinjo janyuol niendi ok en janyuol malwete otegno. Yes. Aito kore kao siling 20,000 moro 8,000 moro 10,000 moro mondo korwak nyathine e school. Then the question mantiere seche ma jatend piny Kenya to golo chik ni nyithindo nyaka dhi school duto bano ber aito kendo nyathini be ka ok idhi go nikech that admission fee otami to serikal bende maki itamri chulo to kinyiso serikal ne kare koro chulna siling 8,000 mondo mi nyathini bed admitted bende mano is a lweny. So bedo matek machal nade but again jonyuol bende richo jonyuol wan bende waricho in the sense that iyudo ka samoro wachare ni meeting moro luongi skunde giendi idwa discuss issues moko mag pesa. Ing'eni issue mar pesa nini obedo ga matek ahinya. Iyudo ka japuonj nikech en biro go kwane ni nyaka allowance mar bed kanyo mano obvious onyo biro go kwande kanyo. To board members bende go kwande ni nyaka ange yude allowance kanyo. Ibiro ka kama onego bed ni ichule siling 500 kuom nyathi ka nyathi ibiro chul kata ma siling 2,000. Koro siling 2,000 ni iyudo ka ng'ato janyuol mone ma propose ni kose wuondgi. You see how silly some parents are.
and I'm not sorry to say ni how silly some parents are. Iruka osekel wacha ni wadon mondo atim gima kama nyithindo kama janyuol moro ka bokore, and therefore ke jopuonje go beriek obiro nyisi ni akoro janyuol wawe mondo udiska mondo utimo unyiswa ni uneno ka pesa di manyalo romo gi kanyo, to janyuol moro ma lwete oneno ka lwete mor to wacho ni waneno an to waneno koro ochalo gima wuoyo on behalf of everybody. Yes. Oketo jite aneno mondo nyithindwa giendi wachul siling 3,000 nyithindwa not one janyuol wachul nyithindwa wachul siling 3,000 but we will ni ene monyalo yudo that 3,000 but nitie janyuol moro makata seche modhi meeting no olo pesa makata kako dhi duoko pesa no podokia ma kinyiso janyuol ni mondo chul 300 to beten gi fungruok matin onyalo wacho ni wadhi ol 300 ni adhi ago amal anyalo duoko ang'owa ne ng'ate yo mayot but in isidhi ng'awe to 3,000 to 2,000 what are you expecting? So lwedo gi ok romre. So janyuol be maricho gini magi propose a huge amount ma ichulo. Janyuol moko bende ibiro yudo koluonga such kind of meetings talk gi the Henry. Yes. Completely awaendi. Koro gin giromo go mana ni ne osekal kama eri. Osetimore kama eri. But adwa nyisi nitiere skunde moko maber are very tricky. Gi chiemo gi janyuol moko. Koro janyuol moko matin emiyudo kiywayo to make decision for the whole jonyuol modong. Ero ka meetings aina gi un samoro wacho nuka south ni dhiru nyis jonyuol ni wadwaro gi ka kiny but nitie jonyuol mano oseng'eyo meeting gi mosebedo organized. So by the time I'm talking of gima seno katimore by the time in samoro owach ni kiny samoro kiny no ni ditch kama kalo bende ji dhi tich ne ok ikwa rusa no to kodo ka thoth jonyuol oleone this meeting but the only some few jonyuol odhi this meeting to gidhi timo winjruok gi jopuonj gi school to gik moko kala koro un jomodong unu ywaru mana chien kaeri. So jopuonj tinde school tinde tricky oko ka kabisa gidhi ma very tricky sana. Oye na Oboke ento Oboke chalo nade kae ni jakor moga jwang ma gina weche moko bende lew chuny wa gokinyi ma kawuono kaendi kwa winji kamoro wakata matin but county man Siaya ochiew nade jaduong' Bob Agiri Orengo. Good morning governor. Nyalo nyiso ane kanye ni to ing'eyo wuonya mayanga. Yes. Ajimi. Ajimi no ngama seriously. Ngama very seriously. Very seriously. Iwacho kanyo ni Ajimi is one of the politicians ma temo ga bedo relevant. Nyaka no chaki en ga very relevant politics ka. Oringo sate nyaka biwi nyingo rengo kiluongo this regime. En ga very relevant. So it's 2 men and a half. Kabisa. He's not a man and a half, but it's 2 men and a half. So good morning Governor James Bob Agri Orengo. Kasto jaduong' Kut daktari kane mosokinyi masani ndi ulo chogo. Yes. Mago joma seriously. Very serious people. Kisumu ka? Kisumu ka mailongo ni gweng Peter Anyangi Nyong'o ngire won Lupita. Good morning jo Kisumu nyamasare uchiew nade Dunga Mwalo. Good morning Kondele uchiew nade Nyalenda Kisumu ka uchiew machalo nade ukinyi masani boro kukanyo ni machiegni Kala TV. Bas maninge ni iwacho ni ma Kisumu county. Yes. Iwacho en ka county ke chawinjo ka oma be chawinjo ni en ka county of endless potential to ma Kisumu na en county mara whichever. It's a county, I don't know. Okay. Maybe bro niso wambele kai ni county of what one oma be kocha one county of endless potential is going to dear. Ka moska nyido ki masadi logre mwashibe wa Kennedy huko. Yes. Mano mwashimu mbende seriously ahenya. Kasta kachiel koda ka jo Kisumu county teto molo jama in fact jama koro ka umos. Yes. Mogik. Joma miyo jotelo ma Kisumu county pesa manyiso ni mapidhogi japiny ka uru mos nikech chune momiyo jogi luongo ni waheshimiwa ka kun to gin koro ng'ato kata ng'adore ni tindo ko neno ka iwe moro kuot ni ok wuoyo kodi tinde koro en malo ne en gari moni koro iwe moro gulo en sagi mar wuoyo chopa magiduga nyake ground kaendi koro japiny machuno gi nyaka koro giwuo wasaliutiu kabisa nikech chune momiyo wan ka to wan bende wan kae nikech chunu un kwa makore koru kanyakla. To iwacho ni lweny waseloyo. Homa Bay County. Okay. Uchiew nade? Uru? Yes. Mano kanyo ni gweng Mikai Gladys Wanga. To magwanga wachiango
uchiew nade Mano wuon Ochieng. wuon Ochieng county no ma Homa Bay agino kanyo ni uchiew makare tung to tung Homa Bay county ngeni duong kiche kachaka Suba North gweng Mili kocha tibire bire nyaka gweng Karoli kae tilwora michaki chop nyaka Oyugis aneno kanyo kar kunyo mula mayudore Nyahera mamano Oyugis ji ariyo no wito ngimagi kar kunyo mula no eko mano midhiambo manyoro wagone gi mos makende ka chielo koda ka familia no mangima kuom wito jogegi mos makende ahinya jopiny bende ni county mano ma Homa Bay ube kauru mos durete kauru mos kabisa okima sani gweng Uchilo ayako udhi nade mano Migori county ko morao makanyo Rongo Kodera Kidhiadhia nyaka chop kanya Wendo nyaka Mwalo Suna East Suna West good morning Migori county Migori county bende wach moro notimore nyoro godhiambo ma was very funny kina wacha kutanga wach ni mbele eno ne gise na nyisa Kodero bara gweng ma Kodero bara mano koro kin Rongo constituency ka migogo moro no chamo boka gotieno marach ndio gotieno godhiambo migogo mi reason mo no chware monda support kweto mare kata kwedi kweto mare migogo iwacho ni nigi pesa and therefore obedo koro nyalo control ngenjo bani gi pesa koro anema koro control dala kaka gik moko di dala gi koso ka chware dala gi ma migogo so migogo jam ni owadgi ogole mchari kendo kiki nyako kongo tema chiel ari adek jogweng bo jam kode kata dwaro no wadgi odhi oik ka dhako matin to jogweng chik mar luo wacho ni ng'ato kothike ka dhako maduong tamruok mondo kiki ko wadgi ni podite machielo ari adek mano there is no aonge gi problem kanyo kama kora ne kode gi problem kama koro wacho ni mondo dhi oik ka dhako matin mane kama ne gi problem apa no kogoye no chwade but no kogoye you see the nti chwetu gi gocho so no chwade but no kogoye okete line mano opuonje pa matin mano small young not even small young discipline but no ne ogohe iwacho ni kama gambo theko aparo ni gino enda diera confirm dongo kama gambo cheo nade Calvins cheo nade rongo kama gambo omor kodu jodalawa kama montiere par malongo ni un kanyi nikech wan wabe wan kae nikech un nyiso ni wavalu ahinya kaka joneno mag Kala TV kinde ka kinde Oboke Mother Standard absentee governors magi gin governors mabende ok negi ga gin ok negi ga to menda mathoth ahinya to osebed ka ichwaro nyaka ne loch mar kor gwenge chakre to mola ahinya en marginalized counties nyiso ni counties gwendi mabende pod ne piny mapod ne piny iyudo ka omenda ichwalo nyaka ne devolution chakre omenda ichwalo kata kamano omenda gwendi japiny the penury mantiere kanyendi rachi mogik japiny ok ne ber mano mar omenda ma ichwalo so wan kaendi kod Isa Timami Lamu County Ahmed Abdullahi mano county ma Wajia governor ma Wajia county Abdi Guyo Maisiolo Mohamed Adan county ma Mandera to na Nadhif Jama Garissa county Mohamed M Ali Marsabit county Benjamin Cheboy mano Baringo kaachiel kod ka Jeremiah Lomorukai governor ma Turkana county there is something ma notice gigini kingenge chakre Mohamed Nadhif Mohamed Abdi Mohamed Abned Isa iwinjo gi kaila so nitie gima gimeya tie picha magiseketo kuoma kanya moka dona ket kuom janeno kecho abiro chune gi moko nego ne asewinji matutan bende awinji so nyiso ni governors gi indi the onge gima gitimo kisomo ka indi leaders go out wacho kani more than 500 billion shillings has been flown into marginalized counties since devolution, yet residents say they are still trapped in penury. While Mandera, Wajir, Garissa, Isiolo, Marsabit ranked among the county's top spenders on development, critics argue that the money has built offices, residences, and prestige projects rather than roads, water system, and hospitals. Part of the problem is governance leading from Nairobi instead of the ground, where they can prioritize what affect majority of the residents. As billions of shillings are accounted for on paper, citizens are demanding to know where is the change on the ground.
ite mar ang'wen abich auchiel kamarache moloyo ni they lead from Nairobi gin man offices madongo Nairobi kocha to piny to sandore ite mar ariyo wan kanyo gi ite mar ariyo beyond fasting what all faithful should aspire for this holy month one holy month of Ramadan holy month of Ramadan to gi holy month of ash koso ash wach no nyase wacho joro okay one holy month mano mar ash kumano koro nitie gik monego beni japiny bende ng'eyo kata jakristo onego beni koro fwenyo kotende kod nyasi ono aneno ko mak jo Islam moko abich nyoro oyudo gi ka gichiemo to ji to fast mano koro ng'eni mano is now a church doctrine koro inyalo tweya but again ema ng'eni nitiere denominations mantiere gi chike mager ineno gila aja kristo kinya buko ni nyisa ni kuro ka chiemo te maka aneno ka ok mano lebi ne maweyo wan ng'ato fast ka ene mo decide ni of fast but inyalo ka ntie lomo kel ni the old church we people we are fasting but some people will just eat ngama mulionge muslim ka okoyot idwaro ni jogi luwo chike we komo keti so ka ndalo mar fasting kaka sani gine ndalo gi magilu ni holy month mar Ramadan magi fast to mane gi nyaki tim kendo inya kauni ndamo mowinjore when the fasting up country needs devotion through resilience and self-control mano pod wuoyo mane weche peko mag faith kotenre koda ka Ramadan nyasino mar holy month ite mar adek and one gina kuru man who lives for the downtrodden mano kanyindi iluongo ni Maimuna. There are some instances I felt like abandoning the work, but my soul won't be at peace knowing I would help someone. And then need no ketura me no mare. I teach. But and again, idoka ngini keny mono wantiere gi yes the challenges nitiere ahinya but odwaro mana chuny ino kondika net for age of 14 Munyi Maimuna rejected an arranged marriage to a wealthy suitor. Yes, earlier she had lobbied her parents to rescue destitute cousins from the streets. So John ne kanyo yes John mane kaka ng'ato to nikech ng'ane nigi dola oning'ane gomenda koro iwache ne nyara ni odhi oted ne ng'ane kido ka gikaila gwendi no hinyo nyithindo manyiri no hinyo nyithindo manyiri eno ndalo machon when these arrangements were being made maino ko wachni no kinyisi ni biri poya wande ni in korede imbe churi no idhi nene for the first day mokendi ko kidiro moko for the first day and again aparo ne mano bere ne bera yenya ndi apana ne bera no this issue mar ke my class my choice my yango gene ne in fact magi gik moketho my class kech ineno ng'ato tineno ng'ato ni koro en to kawuono tuta marach manyane koro en is not my class en kero kangolo en it's not my choice ineno gikaela so warad kocha wachak ngima Enrique ne miyo jonyuol ne trade gi nyithindgi mane ma was bad mane kuma rach go ne gi trade gi nyithindgi ogingi happiness mari kata ka age ni oseromo age monego beni kore dhi dagi ng'ato and whatever so samuri teri kuom ng'ama galagala udhi timinade to ne dak makata tek makata onge so kanyo bende ne beto teke matin anyway ndalo machon ni nitie gimoro ni jogemo. Do you think jogemo they should continue? So gino be abolished kabisa? No. Jogemo are good people. No, and I support that. Because one kane poko gami nyaka ngani nge kumiteri nyaka ngani iyiro ka samore ne kata wayu moro. Osedak e gweng no chambua dala no mung'eyo. Yeah. And nok terga ji mabor. Iyiro ka ng'ato ne keli mane anyuola ma en tiere. And wacho ni nyathi omera cha kata nyathi ang'ona chande kata nyathi ng'ane mane gwenga cha wakele buta ka nikech number 1 oneno ka in owuon modwa kele buta kane you are disciplined ineno dala ukacha begin jogo moriere dala midwa tiri ni begin jogo moriere koro wacho ni watere ober buta kaidi nyathi majaluo so and up I think ni issue moko mag nini mar a go between mane ke jogemo gi ne ber but ngene gi sane
Mayudo ka waruma kodi kesani jarom kana mana social media Facebook. Tinde jireme social media. Yes, we just chat gik machalo kamago endi. Ning'eni social media nyalo riambo about everything about me. Yes. I just create a fake profile. Tabolo kanyo. Koro ini bedo attracted to the fake profile. Kiparo ni mane ya. Koro ne the real person. Inyalo ringa memunyi. Yani inyalo, in fact inyalo commit suicide kineno the real person. Yes. Inyalo commit suicide. So iruka keny masani endi ma warumo ni arumo godo to yiena giendi. Tom Kodeyo no wacho wachno endi. Dak tek te. Mano ka gine dumbe bago bing'eyo. Yes, Tom Kodeyo ka achiel koda ka Jim Likembe. So ne giwacho weche go endi. So it means ni iruka jagam chande ne kelo gik moko makata ka lweny moro ne nyalo bet kata ka weche ne nyalo bet matek to we know where to start from. Yes. Weche ni loso. But gesani tido ka nyako buru nyisi ni after all no marade town you don't even help me anymore. You know, you and kiango between me and you is over. So you and me between macharo it's over between me and Bas, it's over between me and you. It's over. Koro kama bende ene over ne. Tingeni ya dala gicha bende okode ni kechamba 1 odhi nyiso jodala gino ni no dhi kanyo ke jodala gino kiano dhi tedo. To jodala gi okia maber ni ene tika tedo no. To jodala bi koro kiano osewe tedo. Actually wacha diera. Tinde nyiro da kata town ka ng'ato ikia kata tedo kata tedo batadagi ng'ato nyithindo gin godo kata ariyo jodala gi kia weche gi kiwande kata to wiko kipoka nyaruo chopo gi nyithindo ng'ane nise nyuolo ka nyithindo na yoro jasia moro eneno kata jakisuo moro but koro ido ka okobidhi dala gi ka komoro bet obro resort to gocho ne Brenda moro kata Henry ni Brenda ncha dagi ng'ato ka okata ne chuore wachwanyore but okane ka weche be kora ni moda bia ne kanyo endi na dagi osiep na moro lakini anyanya this come we stay thing oketho weche go koma keny matinde sana this come we stay thing we don't mind ng'ato come we stay kinyu dako ero bendo chako guli od ne ndia dio chako kama machielo chako dagodo gini kama koro rache ni nyithindo bedo involved mane kuma koro rache mimi mineno ka kelo nyithindo mang'eny ok yud family maber magidonge mapuonjogi values mag family mapuonjogi bedo jomabeyo yani kagidongo mae momiro ka nyithindo mang'eny bedo abandoned chopo kama koro ng'ani dwani nyathino bedo kaw nyithindi bedo godo responsible ng'ani bedo dwano dhi nyime gi life ne gitimo gigi ng'ani nyithindo nosenyuol ka idhi be nonyuole ka we stay thing jonyuol bende kia nyithindo moko nitie koro ka nyithindo dakadaka hivyo tu wako tawo dak changlo beta bata paro ne nyadeni ndi no dagi weche makamago no dagi early marriage kasto sebedo kotimo otiyo matek ngimane te to rescue joma chalo makale gik machalo kala kamago pani magini mbaka mabeta hinya and jok mabende samoro na yudre lwasi moko mag keny mohiu aeto giringo mondo me gidog gilos ngima gi makiny gin jogo monego bene go mbaka hinya aeto weche moko kaini mag joko dinga bende ponitiere kaini Ruto Dinga challenges Salah's claim about close ties to Raila. Mano kech Salah. Wacho kech Salah ni. An gima dira ni kech Salah ni ji ong'e mana tok tho mar Raila Odinga. And he's claiming, I don't know whether he's the one who claimed or who claimed no kech Salah and son mar Raila Odinga, adopted son. Yeah. The only problem, I mean, the only thing mabe no makodhoga hinya e tho Raila Odinga. Mabe awuora hinya kaka otimore. Okawinjo ng'ama wuok oko mowacho ni ambe ne an nyathi Raila na nyuol go okawinjo mago mila madikele mama ido dinga chake ne dikele na mila ina awinjo ka gino lit na inya gimomiyo ji ne oko wacho ni Raila ne na nyuol go nikech thoth jotelo gi ka githo ni ibiro winjo kama moro puolore kuichone ne an kode gi nyathi mara ni no anyuol go kama nyathine ni bende ineno gi kaelo Raila was a good man, someone was just good, someone was just was he? Faithful, he was a faithful one. So you tested and you have the evidence that he was because faithful. Pok wawinjo kama nyithindo wuok oko ka claim ni gin nyithi Raila pok wawinjo mon muwuok oko ni ma nyathi Raila amba dwaro ma en this and this mano romo nyiso ni Raila was faithful to Ida. No, a good man doesn't need to show everything out. Can be maka? Yes. So you don't just need to show people yes. But still whether nitie kanose sort gi out nyiso ni and who tells you a man should have just okoweyo chaos
Who tells you that You know the problem, you know problem mabedo momino ka jatelo moro tho to koro ji wuok kia ng'wan gi nyathine ki otimore nade, because these people are not taking the responsibilities of nyithindo ma ginyuolo oko gi. Koro mon gi bende no ka weche koro ok dhi maber. Ng'amo nyise ni koro ka en rio nyise ni aheri to koro ni mano koro asenyuol kodi. Kik nitie moko minyuol ka nyuola through wuoyo kama en osenyuol na kode. Ging'eny. En rio no moro kodi kama to kodi mbaka. Wacha diera nitiere nowadays nyiri manyo kuma pesa nitie. Tie nyiri mamanyo kte. Mamanyo kuma giluwo kuonde ma pesa nitie. So koro roma gi jatelo moro gogo picha selfie. En selfie mako ga kodi. Selfie. Seche ke monyuole kode. Gi nyathi already. Moko dwaro del. Moko. But again. Actually gimi wacho nitie jatelo moro ka has been supporting governor manini. Ntole Kilunza Junior mani nani adi manyoni that nini ncha neno adi manyoni that story abronyisi ntie one of the jatelo mosebedo ka support nyathi moro for over 10 years kong'eni mare only for court im DNA to nyiso ni mano ok nyathine, and the woman was ordered to pay back all the money, so many millions of money to pay back all the I don't know whether you saw that story. Can't just remember ni and which governor, one of our governors. But I want to differ with the judge or the magistrate manogolo checking on the woman to refund. Yes. It was to be a request from the man. Neni ke nyathini kore nilio kwen mara. Tasebedo ka support nyathini and therefore menigo chula. Iwinjo. To kopo ni ok en gima nowuok kuom this man. You see, this is where there's a problem. The woman was aware. Fine. The woman was aware. Ni matok nyathingani. But kuro don't you the code? Motim the DNA. Ki yudo mani miwacho ni yudo money through pretense. Yes. Riambo. Yes. Yudo pesa moko nigo beni iyudo. Now you have to give back the money. Which is okay. I don't dispute that. But kapok do monyisa ni ng'ani nyaka dwokna pesa nani. Some issues like koro makaka miwuoyo no. To an as a man, ane monego anyisi do ni and therefore nikech nyathi koro ok mara tasebedo kaka otima nyathini ndi for that long. Yes. I now demand for pesa masetiyo godo. But as a man, mondo mi case ni dhi e court, meaning the man emane tero this case in court. But as a man, some things you just have to let go. Whether say you give billions of shillings nini nyathini nikech number one, ineno nyathini of what age? He's now a teenager. He's now a big person. Good. Yes. It is very sharp. Onge maber niya, yes, Ngani is not my dad, my real dad. But Ngani has been so good to me. Oseka the responsibilities maga kaka ngama baba. Yes. Ma ange kaka buonwa in as much as okay my biological father. But osebedo kotimo na A, B, C, D magi kama. Yes. Bwana na nyathini. Okobidagi wuon gima wuon gicha. He will eventually come to the father must take care of him this much. Kona no kaka ng'ani bo osebedo ka ni kode. But mondo kik oduogi en ka ng'ani osebedo ka go kode lweny, konye to go kode lweny. Manto ok obiduogo. But ka gina ga smooth ma nyathina ba dadi no gikaela go. Nyathini biro duogo. So as a man, sometimes you just have to let things go. Okay. Ite mara ng'wen gi ite mara abich wuoyo kanyo e wach irony of governors who spend most on development with little to show. Ano koket nyathi moro kaeri mutwere gi buyi ka wuotho to ywayo mana kube moro. The piny is very dry kendo githagore. Tiwacho ni magi counties mosebedo ka yudo omenda mabalang' kaluwore ni giwuok kaluwore ni gin counties ma midhiero nitiere. So iwacho ni gin gi operate mana from Nairobi. Gin offices madongo but a ground kae to ok nen gi jopiny wuok kod gitung' mosuo. So king'iyo kae ndi county expenditure mano Mandera oketgi aketa kama ni nyaka Baringo County. Yes. So iyudo ka they spend a lot. Then pesa madu the recurrent. Yes. Madu monego beni chak ichulo gogope mapok otieki bende ng'eny. Pesa mikete weche mag dongruok to tin. Kabisa. For example, let me just check. King'iyo Lamu, yeah, come to Lamu. It's only 8 my development in terms of a billion and 8.646 pesa matin ma oketi weche geni mag dongruok.
King'io kanyo Baringo only 17, sechego to county expenditure to en kanyo 68.2, recurrent 51.02. To maliti mogik, weri gi mago. Maliti mogik e wache. Ni gidak Nairobi. Yeah, iwacho ni jotelo gi gidak kuonde moko. Gin jotelo makoro to dak mana bomano ma Nairobi ma giyueye. Sechego to dhano to thagore e counties ma Mandera, dhano thagore Lamu, dhano thagore Garissa, gin gidak Nairobi. To giwacho ni gitimo development. Brenda, I think ni nitie gik moko chike moko monego keti. If you're a governor, or not even a governor, the only person who should be allowed to move monego beni nyalo dhi dak kama samoro dwaro is the president and the deputy and the cabinet secretary. Reasoning mara chalo kama. Kan governor, in fact, kata ma MCA, you live within your ward. Within your ward. Mundingi chandruoge ma joma irito, joma itelo kaloe. Ineno. You see now these governors, gimbe gineno mane gazette ni jirio kech. Kuonde ma gine magirito. Gimbe gineno mane gazette because gin Nairobi, they don't experience first hand gima joka experience. Yes. So ato chikno kinyalo keti. Taparo ndo bede maber makoro kaka ward na West Game ward cha. Adak madala wakacha. But another thing, problem bene nitiere. To problem ni wan jotele mwanyalo kele kata japiny nyalo kele. Problem imbedo ni Brenda. Samoro ini dak dala uka indi kaka jatelo. Mondi bed machiegni gi japiny. But japiny is looking at you as a source of income mare. So every morning jatelo tenango. Jatelo nango miwa gimoro kanyo. Kati not know ni ngani bedhano to pesa moyudo. En pesa michule cha onego beni otiyo godo konyo familia mare. Makata ko extend lwete no konyo ngama chielo. To konyo godo mana kaka dang koro ngama chielo bende konyo. So in other words, anytime what ni nitiere kaka japiny bende changi ana jotelo gi. Mondo gidhi oko giringi pondi. Kech in ka nini ni jatelo ka kata mane inge gimomiyo nawinjo ka one time japiny moro ne wacho niya. My team or ni we don't see these people every time. So sama wanene no. Kato kalo bana gigari nita. To gari no idino ne. Idino ne to make sure ni at least because ogiti ground ka okwane benefit mora mora. Samiro mokode no. Emitunge. But an games is a deck. I will never fear to mention their names. Because I know. One, MC Makolwa Central Ward. Kelvin Oraro. These are the MCs madake thurgi or dake gwengi. Yes. Ineno. Jena go kibido ka samokalo to jiluwe jatelo chungi jatelo tim kama jatelo miwa Kibido ka jopinyo singyo kod gini kech gitiyo gine gwengi. Yes, in fact Kelvin Oraro oninde dalagi, oninde gwengi, ineno. Yes. Ngato nyalo madhindo kamon kesa moro gimoro de kamoro koro yudo thuolo manindo kata hotel moro neno. But Kelvin Oraro will always spend nights e dalagi kata mane gwengi to know aya. One gi mano Makolo Central Ward. At one gi West Kisumu Ward. Miluongo ne Kennedy Uko. Kennedy Uko will spend nights turgi dalagi West Kisumu Ward kacha. At one gi Victor Mondi Obuya kolela guda pida. Bende biro man nindo wang' chieng' wode gi kacha. Emo biro ninde kanyo indi makene oninde kamoro Mombasa Nairobi moto dhi tije moro Kisumu moto dhi kamoro. Mane go those three MCs gina nyalo attest gi to ginindo thuche gi lakini modong to kadwa wuo nikech I don't interact with them so much. Jotelo nyaka koro skill development ma jopiny dwaro. Ite mara uchiel wan kanyo governors run counties remotely as resident thirst for services. The same story emakoni kanyo. Witchcraft keeps Tana River governor away from his office. Okoyota yenya. Okoro office liet mok bedre. Jujus kono. Okoyota. Nice, serious. A partially opened gate and a deserted car park at Tana River County Government offices in Holatel, a tale of an abandoned public office. The offices at Trade Building, including the Governor Dando Godana, and several departments remain empty with the majority of workers away from their working station. The Standard established that over the last 8 years, Governor Godana has hardly operated from the building amid claims that witchcraft or juju was left behind by the former administration. What the hell? No, but Gigi Bendo, you cannot dispute them. You can never just rubbish them off that way. We've seen.
Gina gik mantiere. But Corona is too bad. So the governor is working from his residence. He's working from Dalane. And he was advised by the elders to leave the office. Amor. In fact, Amor gigi makoro elders notimo. You see, elders sengi maber ne kato juju nitiere. So gibe gineno kai governor ngimane ni andaki. So they advised him mondo mi odhi otie dalane. And atom I have no problem with that. Koponi dongruok to nyalo chopo ne japiny. I have no problem with that. But koro why would you do something mondo kik ng'ato bed office to tam ni to noserumo? So nitiere gwenge moko miwacho ni witchcraft nitiere ma strong. I don't know. For example, lawinjo moro ka ni Kilifi County. One of the counties miwacho pacho ka nitiere witchcraft en kama tingo Kilifi. Kora winjo Tana River mpaka governor, mpaka kwa ofisi ya governor. Tana River. Tana River ulipatek. Kanjama elected lawyers lobby boss to succeed Faith Odhiambo. Yes, nuwa wacho kanyo nyoro. Waneno kanyo ka iluongo nang'o Society of Kenya. Ne gisetimo yiero margi kanyo. Yiero kanyo mano Charles Kanjama. Yeah. Sina cancel. So Faith Odhiambo koro to odhi retire. Yes. Kata otieko term ne mar tich. But Kanjama ing'ino duogo. No, Kanjama duogo. So no, he was once nentiere ye kanyendi. No se vai. Yes. Yeah, kora no ka entie kanyo. Mano ber kabisa Charles Kanjama. Ite marochiko wan kanyo gi Russia embassy speaks on hiring for Ukraine war. Russia koro to wuoye wachni. Seche ma kineno pichni kanyo oket pichni mar oganda jo Kenya. Mose wito ngimagi familia gi koro ywak malich mokalo nikech kata mana bodies go kende ok yud kaka nyalo duogo pacho kaeri. So the Russian embassy in Nairobi has for the first time spoken about illegal recruitment of Kenyan citizens into Russia's war against Ukraine. The embassy spoke at a time Russia's image in the country has led into the territory of a serial abuser of human rights. So far, about 35 families whose kin was secretly recruited to fight in the ongoing offshore war have demanded their loved ones be brought back. Yes. So, and they say that the body is better abandoned a war corner. Like huko penye umeuliwa, huko kama nurome kono, kuda kono. Even the Russian government, they don't even go to collect those bodies. Bodies go ne jogegi. Amome ne yo katiyo gi dholuocha. Kata kano rach ne ng'ato, to bide ber marach ne ng'ato. I would rather die in my country than die in another country. So painful. Gilendo mpogoro pogone kanyo ay tite mara par kod ariyo wach kony MP's Bank 80 billion shillings corporation deal reject or stop lost. Nairobi lawmakers say pact strengthened devolution unlike previous NMS arrangement. MCS dismiss rumors of Governor Sakaja's impeachment over the pact. So some MPs MCS mane county no ma na kwero ni onge wach mano mar biro impeach Gachagua not Gachagua but Sakaja kalore ge winjruok mano bede kine gi piny owacho mamalo onge mibiro timo machal kod mano ende. Yes. So mano ni kanyo waneno kanyo Oboke ma nyoro kipenjo kanyo ni who is fooling who. Ni nyalo bedo ni between Keruto kachelo koda Sakaja ng'ato tiyo gi ng'ato maracha. Mano ni kanyo a briefing sano kanyo Nairobi County students set free of a Ruto post. David Oaga Mokaya 24-year-old university student was acquitted yesterday of charges over controversial social media post depicting President William Ruto at a funeral procession. Inyalo paro chien ka nitiere picha moro manolos maber mar Ruto kanie coffin. You remember ka ilikuwa inasamba. So jalo manoloso picha no ndugo kanyo ni David Oaga only 24 years old so Moi University no makega kore mo mi winjo finally owethuolo kore mo mi winjo ka wacho ni social media is not bad but jo ma tiyo kode ema tiyo kode yo nendi moko ndesore. Okay, piny kanyo aneno postmortem confirms Vincent Ayom was shot at close range. Mano jal mancho wito ngimane romo mar Sifuna, not Sakaja but Sifuna. Mano negi Kitengela. Oya county ma Kisumu kae. Tala gini Kisumu kae, so something like that.
dia Kisumu kaeri iluongo ni Vincent Ayomo maja 28 niwacho ni magina no yude at a very close range. That was intentional. Yeah, that was mano no can stray bullet. That was intentional. But even if it was a stray bullet, why would a police officer use a live bullet? Yes. On an innocent Kenyan crowd? Yes. Kama jibe nitiere kendo mana mang'eny. Shame on police officers. But the piny wuon piny ka style up. Ing'endi gik moko ma japiny timo to provoke police. And police is so human being. Ing'eni japiny nigi paro mo bende okonye ahinya. We will ng'ani am nigi bunde gi lisasi kuome, ng'ani bende dhano kaka in, aito idwa ni ba police nigi gidi, idwa ni mondo ichak provoke. What do you expect in return? Ng'ata ma dhano iye nyaka wang' e yo machielo in one way or the other. So kichako bae gi kidi chako provoke yanya ng'ogene embe ibiro wang' to obiro timo ni gicha. So if this person no bedo shot at a close range, this was very intentional. And obila manotimo kamano nego make mondo kaune na mumwinjire mar chik e seche ma familia mar ywak. Security matters. Police foil terror attack, says firearms ahead of Ramadan. Security agencies have foiled what could have been a major terrorist attack in Nairobi, targeting social facilities at the start of the holy month of Ramadan. A raid on Tuesday night uncovered a cache of weapons, ammunition, medical supplies, and provisions. So jomoko pango weche go eko mag maricho mag njore pacho kaeri e kinde nyasi ni mar Ramadan. Oko vera hinya. I hope ni our officers tiyo machiegni mar neno ni gik ma kamago kotimore pacho kaeri. Don't tell me retired but not tired. Prezo Uhuru Kenyatta is calling shots. Years on. So he's just retired but not tired. Yes. But for sure he's not tired. By the way, Brendan, I said this. Yes. What I watch today, or this would be the best time for President Uhuru Kenyatta, former president, to be the president. Sani makoko ne kubeni Uhuru Kenyatta is the president mar Kenya. Ineno. Sani koka Uhuru Kenyatta oromo kodo kabisa. So when he's finishing, then you look at gik mang'eny mo engage way himself makoro jomoko mine gi chilo mang'eny mag siasa gi. Koro bedo ni koro dok piny kata bedo maonge nikech one is now aged. Ineno. Koro ka ike ni koro wachno chako yude 2032. It means ne dhi bedo gi iga moro maber moromo makoro ool. Ko tieko to koro dhi ang'oa pacho. But here in Kenya people don't retire from politics. Yeah, they don't retire, but no, Kibaki retired. People don't retire from politics. Kibaki retired. They still play politics. Ata hapo chini. Good. Which Mano is okay. Mano is okay. But now being in active politics, emakura Weche. So Uhuru Kenyatta would have been now the best president today. Mondo Ruto kata kane kawe to President Ruto kawe 2032. But Andrew, you are the one person who is advocating for youth in power. This is my reason. This is my reason. Mana awache kang'iyo ang'iyo reign mar Uhuru Kenyatta, ang'iyo reign mar President William Ruto, ang'iyo the late Raila Odinga, how he had struggled for Kenya. So Raila Odinga was to be the president in 2013 to 2022. Then Uhuru Kenyatta to take over. No kawe 2022 ni tutike 2032. Kata Ruto diwe otelo kapod en very young. Maporo bro go mondo michike moko loki. Poro bro bedo etelo. Yes, kore momiyo actually a lot can happen e ndamo ne mogik ni. Yes. Nikech at that young age ok bibiro ne mayot mondo mi beda out of everything. Mana kaka nisewinjo ni presidential term limit no nego beni meto 7 years. So nyalo dwaro mondo mi olok pen chike. Kuro but gisani kwa wuoyo. A young person should now take the leadership mantle of this country. Man, whether young people are there, Katana are also young. Okay. What does it take to be the president? If that age, and I got to be the president, the only thing maybe Samara Nyalobe now is the resources. But the resources nitire malokucha madayo. It's only you must have good people who will manage the resources. Kichokinyal manage yourself. Yes. So anybody is young, man according to Henry, nyalo chung mondo mi odware ko mar kere pacho kae. So do you think Ruto is not young? Well, yes, he's not.
He's not a youth. He's not. So when you say President William Ruto is young, so I'm talking about Kurburu Nisani and Anyati. When Ruto was campaigning for 2022 election, he used this thing that he's young. Atutaki wazee. Ruto kept on saying that he's young. Nikichi was seeing Uhuru Actually, and Raila. Raila. He was referring to Raila as I'm saying that he was young. Yes. And so many people say that he's young. Now what is happening? He's not young anymore. One get chan roge Africa kind. But among the Africa kind like Moko Chakubiro. King is Senegal, Kachel or Burkina Faso, giving young people. But go to Cameroon. Go to Cameroon, 80-something years. I'm going to say Bedokia, a president for 40 years, 46 years. Kenny Paul Biya. Paul Biya Jamaica Cameroon Koso Congo, whichever. To Porodi Mananyime. Porodi Mananyime. If the people of that country then like in Uganda, if the people are the ones still voting, they need Uganda. Who tells you they need Museveni? So they voted for him. Fine, but 70-something%. Yeah, but who tells you they need Museveni? The people voted for him. They voted for him. It means they want him. Yes. That's what I can say. If they voted for him, they want him. But yes. if something happens, the way Bobby Wine was saying it, Magoto Kuri is left for Ugandans. Yeah, Magwech Mati Kanywendi. Ite marapara kuradeka. Wangene guru markatuna. Nitiere kaindi wachane Prince Andrew. Prince Andrew ni kaindi chik bende make kama manya kamundu make. Ayeto wangi you remember guru markatuna wakawuno way about Pinjamaoko. Yes. Way about Pinjamaoko. Historia mani mia nyoro. Was it nyoro or manyocha? Manyocha. Yes. Manyocha noka ni Epstein files. Yes. Omako kanyo Prince Andrew kabisa to lo bende lawe to oringo ngo. Hapana enda mbali. Hapana enda mbali. Yes. So one kanyo ite mano mara parkoda ngona parkoda bicho tingo kanyo opinions. Opinion tingo kanyo paro mopogore magiji. Weno ka Mushira Karanja wacho kanyo 2027 presidential poll will be a rematch between Ruto and Uhuru. Very true. Yes. Uhuru Kenyatta dhicha kupimore gi Ruto kendo mana wa yiero mar 2027 according to kaka wanno gik moko sani e ite mar 15 are tax cuts for low income earners in good faith. No. Yes. The kanyo na neno ka iwacho ni from 2022 the president osebedo ka he promised ni tax obro ngado kadok chien, but from 2022 nyaka sani modong mana gi 1 year to new election. Mane mumeya Kongo go no. Is when he's doing it. Mane mumeya Kongo. He's not doing it for the good faith. Yeah, he's doing it. Yes, for votes. For his re-election. Yeah, but in fact, James Yepet ni endi bendo kwanya pacha no konya. Embo wacho ni it's a clever way to win over voters, because this is something that the president promised from the start. Then only go beniki no setim cho. You don't just do something called on 1 year only to your re-election. So, not in good faith at all. I support that. Itemara Parkora Uchiel out to address young lawyers' sexual harassment allegations. I will look for Wakili Mondi. Mondo mi obionyiswa neka endi katamana Emily mondo bionyiswa neka to achude everywhere, achude in law firms, achude in schools, achude everywhere, achude. Hey, sex predators mager mana achude. Mane dholuo maber. Manya luo godo jogi. Mano wach mancho ma owuok kanyo so during the time mane lawyers campaign owachore kanyo kabisa nitiere some lawyers moko makoro giaras moso au wadogo wao giaras interns weche go koma oko winjore mondo mikoro ibed kama mondo miyud kata gimoro nyaka itim kama so mano ni kanyo. Weche go endi mantiere kanyo endi majondiko ndiko kanyo endi thoth ahinya kingi weche mag agriculture anno konde kanyo weche mag siasa be onde kanyo endi weche go endi mago mag nek mabende timone oganda jo Kenya onde kanyo endi police officers must now stop killing innocent civilians. True.
Mano onde kanyo gi Masi Muteu from Migori. Kaito wan kanyo gi politics. Orange Party needs to urgently reinvent itself. Mana iwer mosebedo ko wero ka pile ni ODM nyaka koro dogaro ga chien. They have to tie kama ne gi were godo marach. They have to go back and from somewhere. Weche mantiere kanyo endi. Waneno ka eite mana 19 ga 19 lero opogore mag ite fwambo. Kato ka oboke mabalang' bende ni kanyo. Nyalo kawo mondo mine weche go mag dusruok. Kanyo ka nyidendi ni kanyo ma. Okay. Ite mag ohala. Yes. Ite mar 28 wan gi weche go eko mag ohala. Big win for Ruto as court clears path for sale of key state farms. Nyalo paro kanyendi dire moko nitie mano sagom nada kabisa kama notingo Sunset Hotel Makini Kisumbwa ka KPL gik machalo kamano. President William Ruto's administration yesterday scored a major legal victory after the High Court declared the Privatization Act 2025 constitutional, clearing the government's bid to proceed with the sale of the Kenya Pipeline Company and other key state corporations. Stock exchange ni itema prario korochiko, then itema pradek wan gi weche go eko matimore pinje ma oko. So Prince Andrew arrested on suspicion of gross misconduct. Ma story mar Epstein cha. I told you story no matin. Koro ngato ka Oboke. Exactly. Tawane Oboke mondo misom gini ni. Gini omako jotelo madongo nyaka former president of US. Kingi pichni go. Not Barack Obama but anaitwa nani? The one mwenye ma Trump nokao. Joe Biden. Yes. Gin pichni gini nyiso kanyo nyaka the current president of US jotelo madongo whatever wach no mako kanyo mako wach gi. And imagine these are things Henry managitimo when they were young, not now. This is some decades ago. Kokaluoge sana. So not ni miepere mitimo gi marach mitimo nyaka luwo. Mata kudhi ni akudha. I've never loved these people. Never. I've never loved these people. Mano en yukudha na kikuwinji. Mano kikuwinji. I've never loved them. So wano kanyolendo mopogore odhi kanyo ite mar 32, ite mar 33, 34, 35. Weche mag tuke. Weche mag tuke ntiere kanyo endi nyaka mawajua king'iyo kanyo endi. Wacho ka ni Action Glorious Nairobi region holds term 1 championships. Magweche go tuma tuke mag hockey. Ano ko ket rowere moko kanyo. Mwiki Secondary School celebrates after beating Moi Girls in their Kenya Secondary School Sports Association Nairobi region term 1 games at Highway Secondary School. So tuke go eko dhi nyime sani. Mabene no aneno nyoro kanyo ni skunde olake na fund mondo mi gi sponsor godo tuke gi eki ko curriculum activities kata kamano pod gidhi nyime. Aeto weche mag golf bende ni kanyo ite mar 38. Aeto weche mag basketball. Ma basketball. Yes. Basketball gi volleyball bentie kanyo. Yes. Standard Plot Equity Bank raid as Premier League tips off. Manang ni kawi Why must jok magoyo basketball be long people if not tall? But the mondo mi yudo mostly ngama nyadundo. Okinya bayo mpira machok malo kanya. Remember basketball nini malo. Kuro ile Yoroka. Ngama bor is an advantage. Mano is an added advantage kai ni gidar kai if you are tall kai bro chopo gi chama mapiyo. But they are very long. They are not even tall. These people are very long. Very. Some of them are very long. Very giant. Aito volleyball bro kaito volleyball gi football and again gi kikore. Arsenal 2-2 Arsenal yuake yao. Arsenal, even in bad times, Jesus will not leave you. Hey, that title alone.
Okanyere jo Arsenal marach. I'm not a fan of football that much. But it's not about loving someone, but and watch some been a dear and kitchen and fan mar Arsenal. Yes. But I really don't like some players. There are players like Zubimendi. If you name players ma duokuchie. I'm telling you for free. Arsenal maber. Yeah, not maber. Pole. Kind one gives Zubimendi. Yes. One can Mikel Merino. You know these players. Aeto one gi Kahaya Vats. Yes. I've never liked these people. Aeto one gi yetu Morka Noni Madueke. Nino ka tukgi ok ber. No, I've never liked them. Gina magiduoko Arsenal chien. But the most one moka doa to these first two Zubimendi gi Merino. Wonge chimo biro hero gi kata matin. Kata Zubimendi gi Merino go gonde a par de chiel in a game. I've never liked them. Oh. Coca understand that all. Arsenal, even in bad times, Jesus will not leave you. I was thinking of the only Jesus I know. No, I didn't know the Gabriel Jesus, the player of Arsenal. But you see, this one is now Gabriel Jesus. Jesus. Yeah. You don't treat it as Jesus. Jesus, no. That's because of the country more working. Yes. You know, these countries, they pronounce things differently. Yes. Like here we say Jesus. In some countries, Jesus. Jesus. Some countries, Jesus. Jesus, yes. So, but this one, Gabriel Jesus. Jesus. So, King J, you read as King yo Katamana, yeah, King yo Katamana, Colombia. Colombia, King yo ngat milugoni, one of so many Rodrigo James. And get so many Rodrigo James. Yeah. Actually, countries moko mupogore. Uliniza moko gedene onyango to karegin giluonge mupogore. Inende bahadi. So this Jesus, Gabriel Jesus. Ogunte kanyendi aeto nyakora mugajwang yeye mondo wawe oboke ni dimano mara. That's the standard. Okinywa sani ende. Wagamuyo kwa duogo Daily Nation. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV,
machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon,
kaachiel kod miel motimo Cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi.
Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Wagno kanyo ni intiere makare waselidho ni kanyo ito oboke no mar The Standard, waduogo kaeri mar lidho ni mano mar Daily Nation, wanyisi kanyo ni tang'o gini mokete ito oboke piny ringo machalo nade. Dakika nilo kodong' mana kanyo 4 kende romo kanyo saa 2 mar okinyi. Bende pod itudore kodwa achiel kachiel mane mbui marwa mar Facebook Color TV Live. Inyalo miyo wa pachi kanyo, wach mane momako pachi kata wach mane momako wang'i minyalo wachonwa kanyo, kaachiel koda kaka ichiew ine gwenge mage ge okinyi masani. Henry, waseneno kanyo ka Standard aichalo, koro wadwa lidho mano mar Daily Nation eki. Bende wanene kanyo ni tang'o gini moringo kata weche mage momi pek e oboke ni mar Daily Nation. Kichaki chun ji te gi chiew. Joma mine kende moyiene mondo chiew. Eti joma mine kende manindo mochiew. Joma mine kende moyiene gi chiew. To jomoru. Ng'ato moseniru. Ru to nyiso ni piny. Ru en piny. So nikech wani otieno, koro wabede daytime. Koro mano ru. Lokruok mar odiochieng' kata lokruok mar otieno. Nitiere kanisa moro kamo kada luongo nyinge mamoso gaji ni oyawre, makati romo kode saa 5 mar otieno. Kanisa mar Legio. Legio Maria. Mani mosi gi duond polo.
Koro duond polo gimana moro yawre makata mudho. Yes, niso ni ler no nitie. Mane momiyo yawre to means ni ler nitie. So man imosi gi duond jomalaike mag polo no yawre. Gionge good morning, good evening. Neno yawre nikech malaike mag polo keto piny bedo maler sa te. Okay. So joma chuo te chung. Joma chuo te ok nindi, unu chung. Ka piny oruti chung. Joma mine to nindo ka piny oruti chiewo. Yes. So joma chuo uchung nade? Yes. Mane kako ninga penji? Yes, uchung nade kawuono, uchiewo nade kawuono, joma mine neno kelo. Mano simple. Daily Nation, wano kanyo Oboke mar Daily Nation, janeno mar Kala TV machiegni. Ite mokwongo wach maneno komipe kanyo en how police foil city terror plot. Mano ni kanyo. Mane Nordin Haji ba ne nitie mantiere. You remember ka weche nowuok kanyo endi, Rigathi Gachagua nowuoyo. NIS dine bedni Ruto ne winjo report margi. NIS no failed the president by chiwo report. Mano before the 2020 the Gen Z, the Gen Z attack, yes. the June 2024. Yes. Lunga nango strike ta. Yes, the Gen Z. Nobedo maliet. Emergencies no donyo nyaka parliament. Yes. Ne oko yot. That was a major one here in Kenya. Mano timore kanyo. So Rigathi Gachagua no wendi no blame kanyo ke Ruto and so chego en Mombasa. So I'm just wondering, were they not working together? Because by that time he was the deputy president. So enda kuno tim gimoro as a deputy president. So ni wacho ni deputy president ni timo gima in be enda ngato in chelo tipo mara ngato maluwo ngato magima ngato timo ma imbe timo. In fact he said woko gina maber. I said woko. Yeah, nikech mane momiyo ka ngato he had no power to do anything. Yeah, mane momiyo ka ngato nyisowa ni wan wadwaro ko mar deputy president. Then Apaningan is the most confused person. Gidoro bedo tipo mar ker. Inyalo nyiso ni eko kudhi to inedhe. Mano gima onego beni bedo. Koro mago nitiere kanye endi king'iyo gik mane obedo seized kata mana gige lweny mabende kot noyudi. AK-47 mane nitiere kanye beach bunde magina kata magina kido mar AK-47 ne gina beach magina mano mar bastola kata pistol magina matin mar lwedo ne agena achiel but ne ni kod lisasi 24 aeto lisasi mabende nitiere gi magazine maromo 20. By the way, what's the difference between a magazine and a newspaper? What's the difference between a magazine and a newspaper? Okay, a newspaper is like this one. Magazine anyalo wacho ni en oboke moro ma otingo, maybe it talks about a specific thing, maybe it talk about health, kind of mambo na health and whatever. So it's only measuring on health. That is you can say that is a magazine. Oh, it's okay. You can tell us the difference. No. That's according to me. The magazine here I'm talking about. Oh, you're talking about the magazine, the one here. No, you just talked about the magazine and the newspaper. So I'm also trying to... So magazine ni kama lisasi, na jiting lisasi, kada ni ruwaki lisasi. Okay, no, you didn't differentiate. You know the term, that is a term, that is, I don't know how to say this, but you people, you know there's a magazine, the one I'm talking about. Yeah, anyway, Mano Benden magazine. Yeah, Mano magazine. So I'm still very correct. Yeah. But the one he was talking about is the one, Mano yudu godo, jo mana idwa chano kutiri. Poka wijo kwa wachini no makiji. Abe poka wi. How many people mano maki? Because aneno mana kinyisowa ni polise no yudo maling moro ni jo moko ne chano mar timo monj mag terrorist e pacho kaeri, and they are telling us gik mano yudi but oginyiswa ni how many people arrested or what happened. Gigi mokwongo no yudi gi kanyi mano nya yude ite mang'wen ga bich. Maybe wadhi ng'iyo kanyo ite mar weche thoth ahinya wang'eng'e ne ite mokwongo dendi. You see, ite mokwongo, those feeder women face off with Moi's ministers in sex saga that rocked nation. Yes. Okay, ni mabende no yudre lwedo marach ahinya makani rocho ratechgi. Neno gitire kanyendi and ngene makone kukedo koro gikedo ratero makwa kene. In the second installment of our exclusive 3-part serialization of
Courage, Chief Justice Martha Koome, autobiography by Moran Publishers. She writes about the rise of FIDA Kenya, a robust women's rights organization that is loved by some and loathed by others, but hard to ignore. So, Mano, I think it's kind of a history, according to Martha Koome, the Chief Justice, and Aloma Chieno Ero, and Alomane Fida Obiro, and Alomoi. So, negi wuok oko tung mager aneno ka ne weche ok ber kata matin inyalo ng'iyo gi chalo ka gima ne gibago ng'anyo mano nie makamaka iteno mar ariyo nyaka adek. Tito mar ang'wen, how police foiled Nairobi terror plot set for Holy Month. Waya wayudo kanyendi mwandu mabe noyudi kata gigo mabe ne chano gotimo njore mabe noyud kanyendi nyakor Makajwang'. Inyalo ng'iyane to gin mage gino bende waselieko ni aeto monj niendi ne chano time kanye mogik mbedi biro yudo kanyendi kisomo itenendi mar ang'wen kaachiel koda kabich. So can we say ni the NIS notimo tich mong'ith? Okay, ma duoko na ba neno kanyo aneno kod duoka mana kaka ne wacho cha wacho kanyo ni among items seized were the 5 AK-47 assault rifles, power whatever man was assessed on Mokairo. Kaso piny kanyo wacho ni the security agents arrested 10 Kenyans, 2 Tanzanians and a Ugandan as they planned to leave for Nairobi. Then where were they? Where were they? Leaving for Nairobi, but where were they? Dadaab refugee camps have been identified as their operation base. Dadaab refugee camps. 10 Kenyans. Is in Garissa. Is it? Yeah, iko Garissa. I think it's in Garissa. So no makanyo Kenya maro mapar. Mane penjo ma penjo ni to how many people arrested? Kenyans maro mapar plus some 2 Tanzanians and Uganda mara achiel. So ang'omiyo jomoko nyalo kawo thuolo margi makende mabiro timo monj e seche mabede koro onego bedni koro ji nie lamo kata kinde ginde mag lamo. I really don't understand. Gimomiyo ng'ato feel ni konego joma ng'eny korka ibiro winje. What do they really want, by the way? And wanyalo wacho kani hii penja gimoro kanyo ni our securities otiyo matek. They did their best mondo mine gifweny gima kamano kapok otimore. Remember ndalo machon wan winjo mana ni Westgate, Garissa University, the DC D2 wan wafwenyo mana kosetimore. The deceit madi tucha was much was dangerous. So dangerous. What about the one in Garissa University? By that time I was also in university. Actually, I lost a friend. In that Garissa attack. Pole. Aito wandiki weche mowuok ite mar auchiel kaendi kama wacho ni audit ignored as drought wasn't. Nitie kanyendi kaka auditor, nitie kaka oweyo moko kuom gigo mane ginyarang' matut ahinya. Seche mabede koro to chandruok mano mar oro to pod okwako oganda mopogore opogore. Wanene North Eastern kocha, wanene Coast kocha, kwenye mopogore opogore pod iyudo ka oro pod okwako. Mano ni ite mar auchiel ite no mar abiriyo. How fake report of MP's murder plot blew cover of serial killer. Man who had been questioned over the killing of a woman falsely accused DCI officers of hiring him to assassinate MP. Wichembe. Dhano moro ni jal moro nitiere kaeri ma Mama Tira MP Eric Wamumbi addresses journalists in Nyeri town on October. A plot to kill him. So it was a fake report. So ndio hiyo. Of murder plot. It was just a fake report. Moko be nyalo bedo for you go to political mileage. Yes. No, politicians be timo gik moko manyalo diri samoro. Nyalo diri. Aito wan kanyendi koda ka Teacher Service Commission seeking 423 billion shillings in budget to hire 36,000 teachers. So mane mena mabende gidwaro kanyo eni. Mondo mi piny owacho migi. Mondo gindik godo jopuonj mar 30,000 to koda 6 Ghana. Oningo migi. Kendo mano to poda siro. Because skunde wa iwacho ni olak, some schools olak teachers
mar trend. So nego mingi mondo jopuonj gi bendo yud tich. Mano mi ne nyisi nyoro kanyini ni e sectors adek madongo pacho ka indi makopone wanyalo time maber. To gik mamoko gi ok nyal bet. Ing'eni ng'ato biro mana kwalo ka chiemo mochamo onge. But ka iketo agriculture bedo ma proper maber. Nyiso ni wanyalo yudo chiemo. Wanyalo yudo chiemo. Kata bech mwandu nyalo dok piny. Yes. Kech mano endi oneno ni kata kodhi ouso gire moro to yudo pesa ne cha. En ji koro pesa koro money is now flowing. Ineno. Onge kama ng'ani biro bedo gi timbe mag njore. Kipuonjo nyathi nyiso ni somo bedo mano makare. Ber. To iketo weche mag thieth bedo makare. Ber malich. Seche kende mi bero sector noero mar pur. Sector mar pur kibero ing'eni mano bende chiwo job opportunities. Because nitiere kembe mabiro bedo ni tiyo. Kembe go will need people to work. So mago e sectors ma muhimu sana ma kolosi. To nyalo bedo maber ahinya. So I support gima jopuonje kata duol mochung' ndiko jopuonje timo kata go dwaro margi noendi mondo okony e sector nendi mano mar somo. To ite nendi mano mar apar. Ite mar apar, county that humbles titans, Nairobi governors tribulations. Ngeni pod weche goye kotenore kanyo indi koda ka Johnson Sakaja pod ne weche goyo aito Nairobi County, Nairobi as a county yudo kosebedo gi pek ahinya. Remember 2020 Mike Mbuvi Sonko kano bedo impeached be weche ne nitiere. By the way ngeni Kenya ka indi county matich teke moingo county state Nairobi. Wasene no kanyo eni chamega one term mondo michwa term mar ariyo bedo kama tek. Engine county moting all the resources. Exactly. And managing millions of Kenyans modak e piny or millions of people modak county no endi bedo matek ahinya. Mane chuny Kenya. Yes, mane chuny Kenya. Bape kanyo ban no city legislators back cooperation deal say it will boost services. Yes, mago mag Sakaja. But county ma Nairobi osebedo gi pek ahinya. Hinya. Mago chmanti kanya indi nyalo ka kanya indi mondo som kendi. To wan gi lenje wendi mopogore nyakwara Mogajwang. Modhi adhiya kanyo. To wan gi paro mabende oganda golo roadside declarations at expense of national security. That is true. Roadside declarations at expense of national security. Yes. Amano ni kanyo, ndi kanyo gi Nelson Amenya. Chuna weche mag security. Kech gik ma jatend piny Kenya osebedo kaka wacho. Eno biro ka indi to bukora boka ka indi sasa boda yetu iko huru, watu tunafanya biashara na watu wa Somalia. Sasa kila mtu anaweza enda Somalia, tunaweza kuja Kenya. Actually, kisomo the first paragraph. On July 2023, Kenya's then Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki announced the suspension of the planned reopening of the Kenyan-Somali border. A fresh wave of Al-Shabaab attacks had swept through the frontier countries. Look at that. So, kila yawa dot malacha ahinya ne ji kelo chandro. Mawatimo border ka koro kiango nyalo nyanja pacho ka maonge team this and this. Gina weche moko miwacho maybe without proper thinking and planning iwacho kanyo nyalo hinyo piny Kenya. Kelo chandruok maduong' ahinya. To weche mag corruption ti kanyo ni kata mibadhi be aneno ka oket kanyo indi. Wan ka indi kod goro mar katuni koro Mogajwang inyalo ng'ento goro mar katuni indi to wacho nade. There are volunteers really. Minister of Foreign Affairs, African Russian job offers. Russia wacho kanyo they are volunteers really. Minister of Foreign Affairs aneno kanyo. So it means Mudavadi is like enopuk maka weche tek to ng'wonyore kode ko jokalweny ge to odonje pate neno ong'wonye pate. To ido ka Vladimir Putin bende nitiere kanyo endi president mar Russia oloso kanyo endi openjora penja ni they are volunteers really? No, it's an class. Mukongo waneno ndege kanyo. Actually, it's not a question. It's a comment. It's a comment. Yeah, they are volunteers really. Waneno ndege ni kanyo to waneno ka African Russian job offers. To trap bende nitie kanyo tegu. Nitie kanyo keto tegu kanyo bende. Akisedo nyandege no koro in trapped. So mondo me dhi gine kunde the Emirates nations to idhi Russia. Remember kan wayude Oboke manyoro. Seche mane inyisi wuondi ni wateri kama idhi tich to ndego loko yamo. Mano weno wuoda dongo. Po mar kesi uri Russia training of 1 month frontline war. Koro mano wach mantiere kanyo endi. Yes. Then ite nendi mano mara
apara to itunendi mano machielo wacho kaen the trouble with Business Daily's headline on Nyota startups. By the way, that Nyota thing, maybe asekwede okang' mabor ahinya. Janiben kanyo Pamela Sitoni. Mano public editor's notebook. A headline served as a window into the story, summarizing up to another story. Mara Nyota iko hapa. So the trouble with Business Daily headline in Nyota startups. Menda Mara Nyota ni. Wabro ngia ne mbele keri. Wabro manya ne 1 2 3 moko mano yudo menda ni. Kiginswa ni to biashara dinadi. Nyota gi met ni kuso Nyota gi is now. Kuso Nyota imezimwa. Yeah. Ano wach mantiere kanye indi to weche moko nitie kae indi ma josomo jondiko kae indi mondo som barupe mopogore opogore. Barupe mopogore opogore kae. Opposition should now first put its house in order. But benitiere difference in opposition as compared to Mwane and ODM? Onge. I don't see. Jogo onge pogruok kata matin, so nyaka gine kaka ginyalo keto their house in order. Mana kaka Hillary Otieno from Kisumu wacheno. Ruto Sakaja deal will be judged by result. Mano Pamela Mugure Mbotela. Result makori rito kaeri. Wacho Ruto Sakaja deal ni. En wach mantiere kanyo, en wach ok en wach mayot, en wach ndiko manyoro na wacho kanyo ni maybe weche omenda makamano kata winjruok makamano bro mana nyayo weche go eko mag mibadhi. But again king'iyo sani the 30 MCS from Nairobi County Masamoro support this deliberate kamoro gin politics ni yeye. An ngat ker koro gima timore na nyaka support whether good or bad. Iwe kanisa moro. Ena gima ni politics be nyaka bedie. Exactly. We've seen kata mane bills moko mikadho ga assemblies ge ibiro ka ntiere kaka ichwoji sindan. Yes. Inyalo chwoji sindan mamit kata inyalo chwoji sindan malit. Sindan malit en ya idong ija party temi dhiye temi wache ni gini okama magara ngato neno ka gimoro ok dhine maber but nikech ene party no en bana momino noga no Brenda I advocate bende ni kikwa beri a single party na community. Yes. 2 a assembly kikwa beri ni ji oyerge a single party. Nikech mano auditing minyalo tim kata not even auditing but the supervision role mag MCAs mag the oversight. Yes. Ok bibede mano makare. Nikech kawan gi jo ODM te onge ka ja ODM biro oversight ja ODM ad gona ne ya ke after all ngani samoni gute kwene mamanyo kakimi utiko ingeni governor sikute utiko gimine ni wacho no is one of the reasons masamoro miyo governors moko nyalo bedo ni nindo nikech ibro yudo ka area no governor no yiero gotiko mar no buch siasa kaso jo MCS makanyo bende nikech mano stronghold mar party eno yudo ka 90% of the MCS gima governor wacho en kodhi e parliament kodhi e od bura tinga denga ni gik moko dhi adeka ka dhino whether good whether bad whether koti whether tiyo mano one of the things makelo ywato kibiro ka places ma onge ma there are some places ma don't push so you can thrive in this don't push A you can thrive in B you can thrive in C and all that biro ka gino kikore tibiro yudo ka weche kubed ga mayota enya mosone governors ma wuok e such places nyaka giti gibiro ka gin gi joma keto gi tesre gionge gi wafuasi maluwoga lwani gima giwacho ni mane matiyo nono kanyo ka dun bisa mar ODM dwaro ni mondo mi otim kanyo zoning aneno nyoro gidwaro ni mondo otim kanyo zoning but according to me en kipenja even in Kisumu kangaro dwa chungi UDA ngaro dwa chungi Wiper ngaro dwa chungi I don't know which DCP mari kata gacha they should be allowed ngato chung wawe keto gimoro ni ma is a place of ODM so wagoro mana ni jotelo mag ODM from A to Z from the from MCA to governorship wayero mana jotelo mochungo ti I think that is bad politics and no gini hapa ni jo ODM must now see this thing differently. Yeah. Why mazoning ngine mone ogego mateke mokadho okay then this zoning thing I'm telling you because UDA bende bira nyanza kama longo kinyalo compare sana but kinyalo bukore magikete ni zoning them and you know this zoning the president William Ruto no sawacho ni onge wach ma zoning but you know this zoning is another way mar tingo bat Anything about Giria Komoro Corridor Wundwa, I to be Josiasa, they think the Kenyans are fools. You know, Corridor Wundo, your Kenyan in his own Indi, and they were what you pull. By the way,
kwayo Uganda wa Raila had rested. Wawe Raila, the spirits mag Raila mondo yue mos. Sani okomonego beni kuro ni baba nowewa ke Raila Odinga otimore. Wawe wuod Odinga bende kuro yue osetimo tije ma ng'at ma ok ne ok bineno kata nyaka tho. Osetimo tije ma ng'ama neno. So the issue moko ma josiasa moko pod ok lenjon kod Raila makata Raila noseiki Raila. Wawere gi Raila sani ndi mondo kuro yue. Sani should be you and japiny gi tich mano mi mondo mi tim. Endre nyalo wacho ni duond buch siasa mar ODM the moment mane Raila wewa. Noningo gi realize ni Raila is no longer with us. Now what can we do as ODM members kaka jotelo mag ODM mondo mi wateg duond buch siasa ni and ng'ama nyalo lead wa next. Kata okobedo ni ng'ano nyalo mach wuoche mar Raila. But mane gima de ODM otimo. Mano wach ma wacho pile. ODM doloso ori kendo gibedo motegno. Ka ging'eyo maber niya Raila was fighting for that, but then Raila was covering so many things. So many things. I mean, one know this chaos koro. Yes. Sani one know this chaos because Raila mane kelo this, mane nyalo cover, mane nyalo kelo this kapoko uore. No nyalo winjo maling this and this and a team already will be some dia. But ne joto lukuoga okoga goge kaka sani koro giwuok magiwuok kama. Yeah, deno kwa neno. Brenda 2027. Siasa nyalo bedo mayombi mogik to nyalo bedo matek mogik. Yes. Tek mari nyalo bedo machal kama endi. En ni jal ma para ni ne ene ODM to koro ODM no dhi konye. Ne ene UDM to UDM dhi konye. Odhi bedo kode matek ahinya. They should start panicking. Yes, dhi bedo kode matek ahinya. To nyalo bedo mayombe niya. Yes. Nitie paro muma jaluona ni pod ni godo. En kisele idea mar Raila. To winji makata Raila no to koro onge kaka Raila koro kawuono yweyo. Pod winji. Ko jo siasa gi nyalo bukore niya. Ing'eno do ni mae higa mogik, especially ne ng'ama ong'e maber niya gima notimo to onge or maike bende mogik modhi e pacho. Onyalo wacho ni ng'eni wadwa mondo wachop legacy mar Raila. Ineno. Raila nosechopo legacy mare owuon. Why do you want to chopo mar ng'ato? Oseloso nyinge. Raila is known almost by let me just say everybody, 100% of people modak e Kenya ka kin ng'ama osego ng'ama duong' mago kura, you know Raila is. Kati ng'ama tin. Ing'eyo gima osetimo. Ing'eyo kama Raila osechopo e piny Kenya, ing'eyo kama Raila osedhirowa, ing'eyo kuma Raila nowewa, ing'eyo kuma Raila nochomo kono. So the decision is yours. I think the best thing ma oganda ma joluo owere go kabisa. Let them not continue provoking spirits mag mosenindo Raila Odinga. Let jaduong' rest kech osetimo tije. Ae to gigo siasa gi kigin. Ok ni gimoro amora Raila Odinga, baba. Mago wamiyo ng'acha cha bende kata kama onende ok oywe mayom to ncho lamne Nyasaye kucho gi Bishop Kodia. Ka Kodia nowacho niya mad chunye ywe mayom to jiolo ne amen. Okoro wawe chunye Raila to ywe mayom to wawere gi weche moko nono. Gima nyalo bedo ka indi madwa wacho ni kaso watiko then we move to the next thing. Yes. Ni ji nyalo go kura gi chwang' moro niya jogi oromo wach Raila wagone mondo wach gi Raila no rum chuth. Ineno. So we want to clear Raila with his people. Kuro wakelo these people mosikuno ne Raila. Kuro igone gi kura to gidhi te. That is governors. Ineno. Kuro gidhi adhiya te kaka gidhino. But mano will be the worst thing. Ineno. So zoning ni en yo machielo midwa ni oting'o bad ji nikech wang'e maber ni Henry samoro is strong to ken ja ODM. Yes. Kuro ikawo ja ODM is weak nikech ang'o wan pod wadwaro legacy cha. En gima nyalo wacho in kaka japiny yiero jatelo miparo ni nyalo kelo dongruok midwaro. Yiero jatelo manyalo kelo dongruok onyalo bedo ni samoro like koro kada mi example county ma Kisumu pesa riweno jowa mosegolo ng'utgi oko ni gidwa chung' e laro komno eko mar governor. Eno ka gina ruedhi biro chuno duond buch siasa mar ODM mondo mi obed gi tich matek to pick someone. What if they pick ng'ama samoro oknyal according to wambe kaka jopiny wang'eyo joma nyalo telo na ng'ini jogi waseneno gi waseketo gi wasepimo gi ema ni koro ji osebedo mana ka dhi gi party. Raila osewacho osechungo ng'ane ne makoro nyaka dhiyo and all along this time we should elect leaders. Ji ne miyo Raila luor kabisa. En luor ok ni there is something big e ODM. En rigolo mar ji omiyo Raila ni adier ng'ani is now age 1 2 osego gi piny Kenya okal. Koro adiri kata babu ka nitiere pach to nitie gik ma babu osetimo mabeyo imiye luor no endi. And that one does not make you stop wacho pachi nikech koro imiyo babu luor. Koro ji ne gane ji kura nikech Raila nosewacho nikech koro ka adiri koro ka baba ni osetemo ndi jaduong' osetemo ndi to ka kwang'o miye support gi joge
Apenjora ni MCA wacho ni wadhi konyo Raila tich. Wang' ni Raila miketho kuche onge. And you people have time mana matin. Wado mana kindalo matin. Wabiro chako campaign mbele kaendi. Kabisa. Kapok wawuok let us kanyo. Wano kanyo ka wan gi today in history. Kaeto piny kanyo baneno wach moro. Ano weche adek mago mane mondo kik wakal. Church should stop being reactive and lead. Mabende is not easy. Mabende is not easy. Yani churches also bedo manaka they just issue statements but they don't do anything. Kawicho se dimarato ke winjo ka some church leaders ochokore and this okwadwa ni makama otimore ke wadwa no timo but they are not taking action. So churches wa onego bedi wuok oko mondo gi take action. Adier makende dapo ni Kenya kaendi, anyalo wacho ni Kenya kaendi pod wan gi andong'e mathoth ahinya constitution marwa. And da wanyalo bedo ni Kenya kaendi no one is above the law. Yes. Apandi koro piny Kenya oriere ka nyaroya. Makata bedo mana ni ne president timo gimarach. To chik ma kisechego. Chik oyie ne ng'ata mondo mi okawne na monjo. Waseno pinje moko kitimo gima kama. Pinje moko nitiere ma oko kaka mana pinje mag Afrika. Mane momiyo sani kawne jotelo chik whether in gi teko mane whether ionge go whether in go teku ikawni chik mowinjore. Mane momiyo courts moko mana wuoye kangaroo courts moko onego bed ni bedo 100 meters ka. Ineno. Onego bed ni bedo makata kopo ni chik wacho ni the president osetimo makosa. Obiro Kisumu kata otimo makosa Kisumu ka. To sechego. En mana obedo charged immediately. Ineno. Koro motwe kata mana mar 1 week. Ne ona ngech that 1 week. To nikech ingeni constitution wanendi en luoro moro ma omiwa. Waluoro our constitution then wachak waluoro jowa bende. Wamiyo gi luoro. Koro wachni ma is the president of the Republic of Kenya and therefore koro kdam wadonjre kode ahinya. Kuro kata gidhi ataro mar chike. But one day law will catch up with them. Anokajo development is about impact, not headlines. So in a country whereby billions are allocated, borrowed and budgeted in the name of development, it is deeply disturbing that some of the most basic needs remain unmet. Mano ndigeri kotin from Laikipia University. To kigima wayudo katimore counties ka. Pesa to billions of money, pesa bedo nyaka borrowed. Piny Kenya we borrow a lot of money, borrowed money. Sani wasechopo mana kia trillions ema wantiere. To gima inyalo kwano ni pesa gi kitimo malongo tongo. Iyudo ka basic needs mana ka wasebedo kwa wacho education yuagruok nitie. Wano kanyo ka TSC ko kadwaro millions mondo koka gindik jopuonj mabesa moro ginyabando pesa no. Ginyalo bande seriously. Governors no kanyo ka wero ni ikomenda mar 2026-2027 yeki omed gi omenda at the same time their governors 420. Gibiro no med gi to at the same time ma osebed kimiyo gi bende gima japiny nyalo kwano ni gisebedo ka gitimo godo. Yes. So piny Kenya wachomo kuma. Angirwa timo koda ng'oto gidak kuma gidake to gine miel sate to gine nyasi moko nyal konyo kanda jo. Gidake otende madongo. So today in history magweche mantiere kanye. Yes. Aeto wan gi limpo kupore aeto wan kanyendi koda ka oboke mabalang' nyalo kawane kanyendi. Oboke mabalang' makawuono after the ballot, the voice, women and power. So nanoko we kanyo kuom Mokinyi. Nyalo ng'e kanyendi yakoni bajwang'. Ni some. Yes. Winj matut about women and power. Odhi kamano. Mijo mamine thuolo kawuono e oboke ni gima Daily Nation. Gikaw mondo gisom. Thank you Daily Nation for this. So joma mine somuru oboke no ero mabalang' mantiere kanyo. Kata no kanyo lendo mopogore nyaka ite mar 22 wan kanyo gi county news. Weche moko county kaendi Migori County kwa chande wayudo kanyo ni lease bid by Obado linked to company stands controversy. Yani keto
A request by Governor Uchilo Ayako's administration for the Migori County Assembly to allocate 900 acres of land for mining to a farm owned by the family of Okotobado has raised questions amid talks of possible political realignment ahead of the 2027 election. I saw this actually. Governor Masani, kwayo kanyo 900 acres of land. 10 land belongs to the former governor. Niso no dwaro support man the former governor. That might be the case. Mano ni kanyo inyalo somo e ite mar 22 county no ma Migori. Sani trusting gima mora ma jesesa timo bedo matek. Trusting gima ma jesesa timo pachoka sani bedo matek because you don't sani yani they do things mami question them. They were not doing these things before. But you get nyengwa nya jo siasa jo piny bende mo hinyowa. Ud bende mo hinyowa kaka jo piny. Ana nyalo wacho ni jesesa nego beni kiseyudo kom kaka jatelo chak tich immediately. Werito nyaka the last minute ko kikaso ridwa timo mai, you want to change this, you want to do this. We ko paro moko mane isingo to ne poketimo nikech wabro mana kawe ni ngan dwaro re-election. I don't think ni mbele ka gino bro kilo ni impact. Onge impact. Ai to an gi weche gondi mag ogamba nyalo kawo kanye ni mondo mi ngi weche mag TVET gango gini somo pugore nyalo kawo kanye mondo ngi maga. Una boke mabalang'eny. Libos mang'eny ahinya. Ai to itima 28 pod waendelea gi county news. Mano kanyo employee management in a crisis as governor clashes with counties hiring board. Mano county no ma Trans Nzoia haneno kanyo governor ma Trans Nzoia county George Natembea. George Natembea ne ni kanyo gi gwenyruok e paro e kinde gi mochung'ne ndiko jotije mag counties. Yes. Mano wach mantiere kanyo endi. Kiambu County, Kiambu wins 1.6 billion funding boost. Mano kar wangamati. What Kiambu County is one of the counties matiyo e pacho kaeri. Yes, kendo gi I don't know whether that is the reason why he's being attacked. No, Pachaka is whatever happened, I think it was political, which is not okay at all. But Kiambu County, temo de maber. If Kiambu County is doing well, Nairobi County should also do well. Because Kiambu County and Nairobi County, no county is more border. Pogruok moro malicha inyo kaparka nitiere between them. Yeah. Openjirinia. Yes. Kamuranga gi county gi Kiambu gine ko nyalo timo maber. Mapak malich. Yes. Karang'o mono governor soma kaluogi betiyo. Koso gine magiyudo omenda matini mogik. Governor wasoma makaluwa ng'ama mono tiyo na jopiny. Mane penjo ma wapenjo kanyo. E wach mi mora go mabiro nuoyo. Wang'ni yier jatelo ming'eni inyalo tiyo kik idhi yier party wang'ni Raila ma wamiyo luoro onge Raila ma ketho kuche Raila ma ketho kuche onge ni kidugi nyaka igochne Raila to nyaka beda ODM wang'ni onge ni kisedhi kanyo to tik tu ODM koro itik makata jatelo no ne rach to nikech koro en online gi Raila wang'ni Raila miketho kuche onge jothurwa koro MC ro ng'eni lakini japiny ka goro style up how can MP I mean not MP how can MCA an area MCA they konyo Raila malo and by the way Henry yiero ma 2027 ka japiny dwaro ni mondo mi development to japiny nyaka go kura mopogore ka gisebedo ka gigoyo because remember ni our president dhi ondamo mare mar ariyo jotelo gi kosechopo namo margi mogik to teacher yuta especially ka koro giseyude exactly so nyaka upar diriyo kapok utimo yiero maru sana jatelo monge maber ni onge kama koro chako dhi mbele to tiyo teacher yuta yes mano wach mantie kanyo weche moko e pinje ma oko Pinye maoko en kanyo former Ukraine prince arrested over Epstein files exposed. It South Korea ex-leader gets life penalty over insurrection. Yes. Manoni kanyo. Former president found guilty in case linked to attempt to impose martial law. Leon Suk. Make kanyo. Yone berbere. Okinyal di mupogore gi chik e pinje mamoko mbele kairi. Weche mago ala bentire kanyo endi king'iyo toke ne mana paradek kanyo. Wan kanyo gi weche mago ala KWS now eyes race for carbon credits billion. Mano ni kanyo inyalo manyo ito Oboke no mondo misom matut.
Ite mar 31 wan gi winjruok mag omenda stock exchange. 32 wan kanyo gi tuke mopogore opogore aga Jamili Kwan and whatever kanyo. Ite mar 33, 34, 35 jogo mowito ngimagi bende chakore kanyo. Ite mar 34 ahinya ite mar 35 kanyo kendo dhi nyaka ite mar 36, 37. Aito 38 Manye nying moro kanyo mang'eyo, Angela Adongo Ngure. Jaluo. Iyudo ka market moro ohala moro yudore. Sometimes inyalo bedo ka ni ling to kare samoro tie dalau kanyo gimoro dhi nyime. So adwa weri gigi madhi nyime tie dalau. Ka jo tie dalau mok dwa nyisi, it why do you bother mondo mi ng'e gifweny gima timore tie dalau? Kuja dalau monego nyisi ni gima kama madhi nyime. Why do you bother yourself ni dwa manyo gima timore tie dalau ka jo dalau ok dwa nyisi? Angela Ngure ni tich ko karang'o jotoro. War ka jeri ko. Adwa dhi ng'iyo kama kata nitie ane kaka nyalo. Ohala ber. Ohala ber ahinya ka ji okuf dead. Ohala ber maber ahinya. Kata ni tinde ka ng'ato owewa. Olingo lewe. Koro ka wayudo ohala. Actually to ng'ato nyalo kelo ohala ne jok moko. To en lal maduong' ne jok mowete. The moment ma ng'ato tatane tap WhatsApp group. Wasolo. Anyway. Ite mano mar 38 wan gi weche mag tuke. Aneno kanyendi ka Gor Mahia nitiere kanyendi. Underdogs BB breed face Gor Mahia. I mean bread, not breed but bread. Face Gor Mahia. But kanya Nairobi United's a bag full of lessons. Mago Cup, Confederation Cup only go for Gor Mahia has reached group stage. Mano ni kanyo weche go eko mag tuke. Aito Nairobi United's bag full bende nitiere kanyendi. Aito kwa dhi kanyendi ite mano ma predict kod ochiko nigi tugo nendi mano mar golf. Sweden. South African share lead. Yes, that is Sweden. Mai kuma ni chami 60 million cha. Yes. Ai. Ya Kenya ka gwawe pesa ni di manyo ka South Africa ne no lead na. Lead. Mano nitiere kanyendi. Ite mogik wan kanyo gi Kenyan siblings in race for 60 million prize at Karen. Wan gi siblings moko ka eri. Siblings ka ginyiso ni ginyithi ng'ata achiel. Ginyithi ng'ata achiel. Ma timo tich achiel. Kabisa. So gitugo tugo Nairobi mar golf michame 60 million. An mae tugo mawinjo kadwa temo. Pesa no. No, they're there. It's not late. I want to try this one. Yeah, chaka. Chaka mos. Nale chaka dhoda kacha mos. Kida tugo golf without? Dong mana chako. Dong gigi chako mos. Tugo golf without? Achako mos. Kaya kanyo ta dhie pap kamoro. Mos. Anyway, kika piny mang'eny gi samoro dhodi en pap. Kata samoro idak e pap. Koro ing'eni Ani chako kata dier oda, atrain mos. Koro mga jwa ng'eni Kenya kaendi. Awinjo ni kawuono gin ga ladies. No, is it ladies night? Ladies night. Today is Members Day. Ladies night utime gang'o? Chengwa kaka joma mine. Mar utime ang'o? We can meet as ladies. On that day we can to do what? Meet as ladies, take some coffee. Waka mbaka mag joma mine. Joma mine at what time? Wan gi mbaka mathoth. Saadi muradia ma umadhe kafi go. From Sadek, kasetieko tije mag Otieno. so we can meet from Sadek nyaka saa 5. Otieno. Yes. Is there anything wrong with that time? No, the way mingi agodo endi change. Kuni Sadek nyaka saa 5. If we meet somewhere, to wabedo gi some cold drinks. You know cold drinks, you know. Some drinks. Mana light. Yani en cool and light. Very cool one. To en cool. Kuro gina dek. So it's cold, cool and light. Yes. We ladies, we don't take hot drinks. To ubedo chakre saa 5 nyaka saa 5. Exactly. Married or not married? Whether married or not married, just ladies thing. Udak kanyakala koso udak mopogore? Inyalo, we can meet from, maybe kawa na Kisumu kaeri, kama ni hapa Kisumu, to ngato dak Lolwe, That to mean, kain married. Idagi jaduong di kamoro achiel koso un kamoro mopogore? Marriage life ok mi korawe the ladies night. Abed
It look like I'm a prisoner. Do men also go out sometimes with their fellow men to talk politics and football? Exactly. Look at football, but you know football. Imagine men can stay outside watching football in the middle of the night, maybe both weekends. So unajua ketho Kenya. No. Ikichupi mgichua, uparo ni chumbe se. That is not ketho Kenya. That is not PM Gichua. Just taking one. Maybe what a man can do, women can do one them better. Friday night, maybe mpaka midnight TV to just talk about so many things women can talk about. So many things. Okay, unka gibuche. Parenting, can talk about unka parenting. gibuche. Mag nyolworo. Uongego. Hizo achana na zilipitwa na wakati na wale. Kuro sani kuruna. Tinde watimo gigo online. Chama zinafanywa online. Everything online. To room mar ladies night cha. Hiyo ni one physical. Only Friday. One Friday. One day in a whole week. We just meet as ladies. You dress very elegant. We meet there. We take some cold drink, some cold and cool drink. And light. We talk about life. We can talk about so many things. Parenting. Sechi muwe parenting no nyithindo mu parent go kanyo nitie koso nyithindo go to uwe ot nindo. Kakul boku uwe go kero kadu parent. Do you want to parent someone? You know, there are challenges na biro gi parenting. So How do they solve challenges back parenting ge magawa? yes. Talk about so many things. Family planning. Ereka ke drink cool, to drink soft, to drink light, to do a parent ngato. That's why it's a, you drink cool, you don't drink hot, cool. And you're talking about parenting. Maybe just a soda. A soda, soft drinks. We can take some sodas. Hard drinks? No, women don't take hard drinks. You take soft one. Katakoro is stagger to give me and soft. Exactly. I can't watch any problem. I can't watch any problem. Today is ladies' night. So ladies, Members' Day. Kauna Members' Day, yeah. Kauna Members' Day. So Wednesday. Members' Day ni team yangu. Before you wind up. Members' Day. And kakiwinji bongeni Members' Day. No. If you are a member of certain group, members, you meet. Certain clubs. There are clubs. Pia leo ni siku ya wanachama. Leo ni siku ya wanachama. So you are going to chama yourselves? You know the chama you're talking about? There are so many chamas. Kuna wakajua kudu kutukisuru machoki kidhima bura eja nyika hendo kesh. Kachilo kuna kanu Brenda genyo. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' school, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers.
Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral
ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message
to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa.
Yes, mana kama nyakor maga jwang en thulendi mano makare okinyi ni mano masani wanti kidini ndi mano mar chal mar piny wago mbaka ka endi e thuolo mano mar okinyi. Kama ma intiere nyiswa ne to chalo kodi nade kanyo endi ka itudri kodwa kanyo endi e weche endi ma opogore machiegni. Yes. Henry, wach maneno kaka wuono mako wang'a mago moni mondo mi wawuoye to kendo dobedo maber koda kabisa ka jo neno mabende ne nyalo miyo wa pachgi kamoro amora ma gintiere gimbe ginyalo miyo wa pachgi wach nieri en wach maneno ko mako weche go chenro mag dongruoge momako jotendwa pacho kaeri. The Standard kawuono chiwonwa kanyo kendo onyiswa kanyo moko kuom governors ma gina governors gi nyinggi but e ground kae to gik moko pogore to gineno ni mondo mi waduoke ane e kaluo wa kaeri. Endi kwa bere gi governors malamu governors makure mi wacho nok tine jopiny e yono mowinjore gidak mana Nyorobi gin gionge pesa to giyudo kendo king'iyo kanyo controller of budget nyando yango kanyo ni some counties there is minimal or zero performance. Mano kirango gi omenda mane giyude budget ma 2024-2025 to gi mano ma 2025-2026. That is 2 good years. Zero development. Yani onge gima japiny nyalo make lwete ni wanto higa ni my development mokelnwa. Onge gima japiny nyalo mulo ni wanto higa ni my development mokelnwa. Ka duoko gini kaluo wa kaeri Henry. Do you think ni governors wa makoni mano kora we counties ang'wen momako wa koni eki mane kuma chiegni kodwa enya kwa weyo counties mamako. Do you think ni counties wa makoni keto kaneno nyingi giko golka dibene gito maybe they are doing something according to you? Yeah, something but not everything. Yes, Yeah. Not enough. You're still lagging behind. Yes. King'iyo counties wagi endi mago makaluo and adwa wacho ni iruka Governor Gladys Wanga and osebedo ka o interact gi japiny. Yes. Mano nyalo miyo wagole oko e bracket mar ni odak kamoro to japiny ok ong'e. Yes. So bedo ga mayot ahinya ne Governor Wanga mondo mi o interact gi japiny nikech county ma Homa Bay ong'enye. Ma kine obed onge county ma Homa Bay to samoro official duty somewhere else. And mine nyalo miyo japiny nene ka ng'ama tiyo. Then again, king'iyo gik mosetimore e Bay County, wachago Bay County, any support ma osebedo koyudo from the national government tiyo ni machiegni kod piny owacho mamalo gi President William Ruto. Osemiyo county ma Homa Bay bedi rang'iny machielo ma opogore kod counties mamoko. Inyalo kwan 1, 2, 3 county ma Homa Bay ki compare gi counties ang'wen makaluo. Yes. Koro maendi osekelo yot ahinya kendo wanyalo kwano. In as much as ni samoro omenda ma ichoko e county ma Homa Bay to japiny ok nyal goyo ma wach ni ya omenda ni otimo ang'o. But waneno dongruoge ma ikelo kowuok e piny owacho mamalo, not ni Governor Wanga kotiyo gomenda ma osebedo kochoko. It's not about omenda ma Governor Wanga kata mosebedo kichoko e county ma Homa Bay osebedo katiyo ne japiny mano makare. It's the support ma oseyudo from the national government. King'iyo kanyendi kata mana county ma Kisumu, it's the same. Ineno wan kod omenda ne endi mawuok e World Bank osebedo kotimo gik moko pacho kaendi, but omenda ma ichoko e counties wage, what are they used for? Bende governors wage nyalo nyisowa ni omenda ma gisebedo ka gichoko timo gima kama endi. And to answer your question, en ni counties wage endi mago makaluo, governors in as much as ni ok gibedo ogiapia kaka one of the governors ma bende timo marach, matiyo marach kata ma ok yudi kata gik ma gitimo counties gi ok nyal ne, but it's true ni inyalo ne mana matin kaluwore kod support magiyudo from the national government and omenda mar World Bank. Gimi wacho na ero kela e point moro. Nyadi mathoth ero ka jotelo gi eki eno ka sandi jotelo dwaro jotelo moso ma kaluo dwaro mondo watima chiegni gi piny owacho, watima chiegni gi piny owacho, watima chiegni gi piny wabede piny owacho, and they are saying it is one of the ways ma wanyalo yudo godo dongruok. That is one of the ways ma wanyalo yudo godo dongruok. Ma kela e gimoro ni ka ing'iyo matut ibro ni some leaders kopogore mana gi governors and whatever, they hang on e tich ma piny owacho mamale mokelo. Mane magimako motegno watimo gima kama but motimo as a county, motimo kaka jatelo mar constituency, motimo kaka MP makanyo, iro kaka gimakore gi tije moko ma samoro piny owacho motimo. So ningo beni japiny ng'eyo kama piny owacho timo gike, kama gavana mare timo gike,
kama MP mare onego beni mulo makata ka yo moro rach kamoro ka gimoro ok dhi maber kamoro to onego beni who to approach onego beni jopiny bedo gi that knowledge jogo be wuondo wa gi nyoro nyoro gi weche to wano yo makama ke watima tudo ka yo no kare kidhi ng'iye malongo tudo ka en under the national government ematime yo no but kech yo no ni area mar ng'ato tudo ng'ato kaw that advantage to campaign with that nyalo so yo makama atimo gima kama eri so jopiny bende ng'eyo kuonde monego beni your governor timo gitije monego beni ga piny owacho mamalo matimo maka piny owacho mamalo biro to timo ting'eni ma piny owacho mamalo motimo ka governor motimo ting'e maber ni ma governor marwe motimo mano is one thing monego beni japiny ng'eyo nikech josiasa mang'eny gin gi ujanja giwuondo wa gi korano ni wan wasetiyo watiyo kama kama uneno ka nja waloso gima kama uneno kwa timo gima kama but penjri no wuoni in kaka governor nitiere omenda ma governors yudo e komenda ka komenda millions of money kendo sani gidwani mondo nyome gi ben pesa mar development bende gitiyo kode yono mowinjore mane penjora maduong' mana penjo muso governors makaluo in kaka japiny bende no ka gitimo gi kari kanyo ya e county ma Migori ya Homa Bay ya Kisumu kaeri bende no ka ngire Peter Nyang'nyong'o osetiyo ni maber gi omenda no ero ma owinjo beni otiyo godo mar japiny omenda mos Brenda omenda gi endi be pod anyalo wacho ni ok ti godo e yone endi mano makare omenda ma ichoko gi endi nikech ana nyisi ni passion mara gi weche adek health education kaachiel kod agriculture king'iyo kanyo endi weche mago mag somo wan gi the ECDs and the TVETs mantiere e lwet governors wan god kuonde moko ma gik midwaro mondo mi somo go endi kuonde mag tiegruok endi obed rang'iny makare gi onge then ipenjo tende locations to nitiere gara mimiyo ga TVETs gi endi pesa gi endi gidhi ga kanye king'iyo kata mana the ECD classrooms yes sani lokruok nitiere ni koro tigero gi but isegero an ECD classroom ma bende ikwi pesa moro bende gi gik moko madwarore aeto japuonj mantiere madwa tipuonjo nyithindo gi endi you don't motivate him or her imiye peanut in terms of salary ineno gira imiye peanut in terms of salary nikech ubedo piny as a governor or maybe as governors to watch this is what we want to pay and not even with this is what we want to pay counties gi endi chulo jopuonje mag ECDs gi endi kata the early year education gi endi mopogore opogore so maendi amiya wacho ni omenda gi oktigo makar nikech ka japuonj monego bed ni yudo omenda ni endi mar location mar nitiere mar the ECD that is early year education endi ok nyal chul pesa makare then itiyo kode marach ka TVETs wagi endi ok nyal ger bedo ok nyal bedo equipped with all the things mar needed omenda gi oktiyo makare wakaw kata mana peyni ne diere moko nitiere ywaruok e kind governors kaachiel koda ka MPs nitiere peyni ma ok onego bed ni koro governors mulo peyni moko MPs ok onego bed ni mulo ni wira wane mo interact gi pay directly the current the care thing yes the current the care thing so ka pay ni wagi a pay ni wagi pod richo nyaka kawuono mawuoye kodi kare just the other time when we hosted wendo mano wuok e gwenge mag Siaya I know of places mabede pod richo mayudo kata mana yore kaka inyalo wuoth kede pod onge and wawere kata mana gi kuondgo maboyo interior kata mana Kisumbwa ka wan gi yore ma pod richo nyaka kawuono moko ibiro yudo ka iteli makata idhi penjo tibiro nyisi ibiro yudo ka tenda nosebedo awarded pesa nosechul kanyo osetieke en gima nosetieke it's complete me yudo ni yo mawuok A to point B is complete but the yo ma is complete gik moko actually complete in papers in terms of papers in terms of chudo in terms of everything osechul nyaka contractors giwa mara nosetim but now kidwogo piny ka area ground to japiny to thagore yono iwinjo en ka ng'amo nego beni ng'amo nego beni wa blame should we blame jopiny because one no ka sama jotelo gibiro magiwach ni yo makama wara loso kama then igni di marom igni a beach marum ka onge gimotime yono then another japiny pod ikwayi kendo give me 5 more years mondo mi atiek gedo mar gima kama manwa chako to dongie kore actually they use that kagidwa kwayo godo kura should we blame jopiny should we blame ng'amo nego beni koro wuok oko mar goyo poro mar no chenro gi ochopo kare duto te but wacho kama endi japiny does not know the role of the governor Japing does not know the role of the MC/MP, the president Gangogeni. Ineno, enongeni MC should be doing everything. While jotelo moyiero gindi, especially the MC and MPs, one gi weche adek kende. Magi jok mar sitting e assembly. Ineno,
kwamedo gi the Senate. Wan gi role maduong' mogik, role mantiere en to legislate. Aeto wan gi oversight, donge? Yes. Aeto wan gi representation. So we represent the people. We represent the people. Yes. Nikech waduto te ok wanyal bedo e od bura kacha. Wan ji 30,000 gi wiye ward. Ok wanyal donjo e od bura mating'o mana ji samoro 80 kende. Koro chuno ni ng'at achiel ang' obed jaloso e lowo duto. Mano gidhi kata to gi discuss the needs of the people. Yes. So nyiso ni an moseyiera ni asedhi loso onego bed loso e lo ang'owa lo oganda na ma represent. That is representation. And legislation onego bed ni twak matero, onego bed twak ma bende dhi konyo man gi direct impact ne japiny manoyiera chande. But you see the problem ma jotelo gi nitiere kata mano oganda madwaro kombe mopogore opogore godo. En ni kutega dhi losnu barabara. It's not the mandate mar the MCA mondo dhi los barabara. It's not the mandate. Onego bed ni jatelo ka jatelo ng'eyo tije. No, jotelo gi ong'eyo. Gito gi ng'eyo tije. Jotelo gi ong'eyo tije gi maber ni. But nikech giparo ni japiny ofuwo. So japiny mapod kia. Yes, giwuondo japiny ni kutere ta dhi losnu barabara, adhi geronu sikul. Man is not the mandate of area MCA. It's the mandate mano ni e docket mano mar the governor. Governor an onego bed tija atimo the oversight role, ang'iyo ni fine osewach ni yo mawuok point A to point B onego bed ni loso nikech mano role of the governor. Bende otime e yo mano makare. Omenda nosegol moket piny mondo mi olos yo makare. Yes, be omenda cha owuok. Bende ochopo. Be ochopo odhi otim tija endi yo mano makare. Seche mitimo ga gigi yudo ka gichiwo nyaka ultimatum time onego bed ni gino rumo godo. Ni ka chopi kama manyien na time makamae to gima kama otieki yo makama bro yudo kosetiek losi. Anyalo nyise ni for a very long time Gwasio kalur mar wacho mano gweng'wa mano dalawa wasechandre ne yo sana. Kendo ni gimoro mano osebedo ga nyaka jo gwenge mamoko nyalo yanyi godo ni rach kayo maya Gwasi. And you are just wondering kwani jotelo ne onge yare ndalo go tete onge jatelo mane nyalo neno ni yo makamano losi. Mana kanyo onge jotelo ma osebedo telo ndalo no e koto yo pod rach. Anyway, wan mineno ka sani at least itemo mondo mi olosi yo makono. Awuoro. Bedo matek. So Brenda ido ka enena koso ng'eyo mar ng'ama yiero jatelo manyiso ni japiny. Ke japiny onego bed ni bedo gi chik ma giketo to giwacho ni we should be meeting our MCA nikech MCs don't go to assembly from Monday to Monday. And from Tuesday to Thursday. Yes. Sittings moko nitie special sittings ema nyalo miyo kata over the weekend jaod bura kata mana MCA bede assembly. Ineno nikech nitiere gik moko mabedo discuss. But MCA onego bed ni bende nitiere seche modoko piny makata kowacho nikech gweng' wang'eyo kakoti gweng' otimo opogore opogore. Kowacho ni kawuono adwa rado go oganda mawuok e gweng' ma kama. Ineno just once a week and a specific day monyalo loso godo gi japiny. Japiny cha dhi nyise the problem magi kadhie in as much as no ng'eyo but odhi to kanyo bende omiyo gi geno moro ni jodalawa kaluwore kod yo ma owacho ni rachne en ni yo no asekete e budget and budget mare en milion 2 idhi lose koa ka nyaka kama to nikech ung'e maber no omenda mimiyowa kaka county ok en omenda mang'eny kata omenda mabedo allocated nikech for example ido ka the whole award omi 20 million. 20 million gidwa timo A to Z. So iwacho niya nikech allocation mane wakete barabara en 2 million. Ineno barabara en 2 million. So barabara ne wamiyo 2 million en nikech 2 million ok nyal loso lam. Wadhi lose maram en no wasedo tinga madhi loso yoni maber idhi dine wadhi kawo maram to waketo. Ineno en yore mang'eny wacho ga ni loso tibro yudo ko chak lose to kel mana tingri moko kanyo to medo mana yare medo keto ne chuodho yudo ka ochak yes ni lose king'yo budget mondo keto ni yo monego bedi biro kara mana tamat onego bedo tamak tibro yudo gikelo ga gichako maber ndi ikelo tingni moko kanyo puro bathe timo nade kasi yare tidhi tibole tiweye kanyo to e budget to nyiso ni yo makamano onego bedi loso onego bedi yo ni bedo tamak onego bedi yo ni bedo kameri kapod wawuoyo kanyo kuom MCS wacho kata ni MCS monego bedi go oporo gine monego bedi girango ka governance what do you think our MCS are doing their job? They're not mane makama beda kelo they're not doing their job properly. Nikech ang'o
adwa duoke yo machielo bende ni iyudo ka nikech oyierwa gi party te. Yes, kanyo wasewuoye. We support the governor because one jochama, one jot achiel. En nikech governors nigi teko mondo mi MCA yudo tiko kaendi, governor bedo gi teko ka. Matin tako moro nitiere kama governor, especially ka une chama diwa achiel. So governor dhi ketonu matek, en frustration governor ko dochako frustrate nikech ang'o ong'e maber niya ko frustrate to une mudhi hinye. Koro mae miyo MCs ok ti. Koro MC osiko mania. Yes, Madam Governor. Yes, Mr. Governor. Yes, Madam Governor. Yes, Mr. Governor. So onge bill ma inyalo teri assembly ma governor initiate ma fail nikech kopo ni ang'e timo mano tidhi goli e committee. Kidhi tima man ke Henry gin jodonga ich Henry MCA ma West Game Ward Henry Okech nokelo bill kaendi mawacho ni onego bed ni pur mar agriculture oketi e tim nikech yudo komenda mar agriculture. In fact gima liti mogik Brenda, it's again in 2% again now. I mean it's 2%, maybe it's out of 100 it's 2% mar omenda mabede located in agriculture. So painful. Koro yudo ka setero bill ne to nikech bill ne dhi nyo governor in another way feel ok ne dhi nye to en mo feel kende owuon ni gini dhi nye. So they use their power to influence MCAs ma support yes mondo mi dwache ma mondo tim to moko ka nikech no ngene Henry en mochung ne roads to osechako go gini koro odiyo Brenda gini odiyo ndete gini eni no nyaka wuok kanyo eni no nyaka gole ang'oa e committee no. In fact I think this is why anyalo wacho ni I will never support zoning. Wayieru jotelo whether obiro gi independent, whether obiro gi chama, whether obiro gi party A, obiro gi party B, obiro gi party mane. Wayier jotelo karo ni ng'ani en jatelo ng'ani nyalo pensa samoro ni jatelo ma adiri useneno kata 1 2 3 ma samoro setime useneno ka ng'ani osetimo 1 2 3 kendo un gadira ni ng'ini ng'ama jatelo ng'iyo ni ng'ani nyalo timo no kama ba samoro nitie kaka ok odhi gi dwach party, so therefore party ma samoro run that place ok dware to biro kata gi independent. Onego wayier jotelo wawe yiero chama ma one of the things manya wacho ni duoko wa chien e cheno go eko mag dongruok nikech jotendwa ok ti giketo siasa mbele, pesa siasa ema giketo mbele. Kadhi katimo kama tadhi against the governor, you know, ene modhi tingo bada, ene modhi timango. Diere moko chien ka idi seche mane madaraka ne biro kaendi. There were allegations, okay, they've never been confirmed to be true. Nitie kaka ne imiyo MCS omenda. Nitie kaka sorry. Yes, you saw that. Afuayo wacho na yes, nitie kaka ne imiyo MCS omenda mondo mi ochok ji kowuok e gwenge opogore mondo mi otere stadium ma Homa Bay. And they moko ne timo mano, moko be nokolo ne gichamo pesa no. Gimine ni wacho no. Wach moro na aseneno karinge mbui kamoro kadwa wacho ni banano kamoro ni sam jatelo boro you know ni Sunday jo Linda wananchi Linda ground be Linda wananchi dhi bedo Kakamega County. Yes. Wache moko na seneno kote wuok ni nitie kaka jatelo moro malo kanyo kata luongo nyinge nikech okanyal verify that information ko nyisa na verify but aseneno kamoro jatelo moro malo kanyo nitie kanu siluongo some MCS from Kakamega County magisebedo gi some meeting mondo mi gi mobilize ji piny kaeri. So teach MCA to mobilize jopiny kech gine magi nyalo reach jopiny machiegni. So meaning nitiere kaka omenda moro osechiwore kanyo to mobilize jopiny mondo mi maybe chaos obi owuogi that Linda mwananchi thing mabiro timore on Saturday mago ni kanyo. So mago gin gi achiel kuom gigo ma waseneno ka timo to timo gik mind and development. So koda miyo jotelo gi thuolo mondo gidhi gi wach patch gine jopiny gi nyis sera mar gi magin godo maybe samoro gine magi nyalo bedo ni ginyalo terowa kanan ma wagombo chopeni kwa kalo Singapore. Maybe. Brenda, ingene ko yiera gi japiny. Yes. Why do I fear going to japiny mo yiera cha? Ang'o mi bedo na mayot mondo mi adhi seche madwaro kura kuome to bedo na matek mondo adhi anyise dongruok
kaka wasetiyo. Let us be having some meetings with jopiny. To wago kodgi mbaka jodalawa an ma itija kaka setiyo kuom dweche 2. Ma itija kaka setiyo kuom first financial year. My first financial year natimo kama kende benda chano timo kama. And the challenge mabedo godo en 1 2 3. When something is bad, when your governor is bad or frustrating in any way, you know, why don't you just say the governor is frustrating? But there is this fear mantiriga, and there is this thing mantiriga near which hunting more minyalo timi and kata nek more minyalo gojini. So everyone fear for his life. Exactly. You know. So mana kaka tijwa mar fwambo ne iwacho niya, no story worth your life. So when you find out nigi ni nitie kaka dhi kelo ni hinyruok mar ngimani, then you just stop doing it. You know. Mana kaka MCAs. Mana kaka MCA. Samori bro wacho ni governor ok dhi kodwa maber nikech 1 2 3. Then you will be plotted, you will be killed. En lo ineno gimene wacho ni romo gi japiny. Jotelo gi time. En mana ni gitime e samarach, en gitime for very wrong reason. Giromo gi jopiny sama gidwaro kura. Kendo gichoko pach jopiny, gik ma jopiny dwaro. And then giromo gi jopiny sama gidwa ng'iewo jopiny. Awacho ni ging'iewo jopiny sama ng'ato miyi 100 mondo bi gone kura mano ng'ama chalo ng'ama ng'iewi. Giromo gi jopiny sama kaka sani biashara no dhi nyime mang'eny. Biro neno rombe mang'eny mag josiasa ichiwo gimoro back and whatever mamado bende katiba ma pacho ka ok oyie mondo mi otim but gin gi pach gi giwacho ni mana yo ma gimuso godo jopiny. These people just come to talk to you mondo mi give me 100 ne mondo no say konino mondo ini biro gone kura gi 100 neno but oking'eyo ni tok time to yagadi e toke mondo mi yud that 100 mondo mi mi. So aparo ni wan bende kaka jopiny waseketo expectations wa malo ni ka waromo gi jasa moro kata biro mana kawo pachwa to wa expect onego miwa 200 moro wadogo de udi miwa 200 moro wadogo de udi kae to we will agenda we will gi gik monego beni timonwa we will gi keto josiasa tesre tine ing'eyo mana ng'ato ni ng'ane chiwo koro do ka samoro ng'ama nigi chia mar telo samoro to fuko nani nono entry nyiro ni samoro idwa kaka insan idwaro ko mar MCA yes so in gi chia mar telo you can do 1 2 3 to these people but as per now luti pod ni nono kiluongo romo mondo mi wuo kata gi jopiny mondo mi ulal ru achari ade kito ka jopiny tamore dire romo ni to ng'ane miyo chiwo gimoro so kam saboda aseyo jotendwa gi bende wombe wasere kaka jopiny en Brenda gima wacho no endi there's one thing maber wacho gima bende MCAs oversight ok nyalo oversight governors. Yes. One MCA chamo pesa di around 98,000 because the allowances so biro chopo like maybe 140. Yes. 140 to 160,000. Governor chamo pesa di around 800 madhi kucho allowances mari nyalo chopo 1 point something million. Yes. Someone is earning 98,000 wants to audit a person is earning 1 million. Yeah. It means ninga ni nyalo mi pesa makata mana tema that oversight role marino tami. So there's that yani ngacho sebedo gi pesa moyingi to odwa manipulate godo tich monege tem. Nyiso ni ai to jok mamoko mose plot momiyo pesa ka. Koro dwa nini kaka ng'amarach. Kaka ng'amarach gi samore wacho pachi. Kaka ng'amarach kimira wacho pachi. Then the issue mi kelo mar jopiny. It's true. And I watch seche moko. We want to commercialize everything. Everything. Maka neno jasiasa tanene kaka source of income. Aneno mana pesa kuma. Ineno. At times. By the way, anyisi ni ngona kuom tiyo gi examples nikech the people masamoro agoga adwana loga kaka gitimoga tijgi nikech I really like how they are doing their work. Yes. MC Mawangcheng Ward Victor Mondi Obuya. MC Makolwa Central Ward Kelvin Oraro. Gi MC Manoma West Kisumu Ward ilungo ne Jadwon Kennedy Ouko. So I like how they operate. These are from home, from yes, the from ground. Home. Nisoni gime gine no chandroge. Gini sama jo piny complain yo makamarach. Kaya ere no kata inoguno kibika rito that complain. Yes. Imbi tiyo gi yono. And you kakarach ibiro dhiro mondo yono endi olose. So these three MCAs and plus any other MCA though magita selon ke kenda sebedo nyaka sittings magi ka gigomba ka gi jopiny. Ibiro yudo ka wuoda pida nitiyo dichimo keta mabiro gomba ka gi japiny. And wuoda pida kata koko gomba ka gi japiny ni onyiso gi dongruoge. To bira piny gimuodo ni ang somewhere
ineno and jopiny ong'e maber ni kawuono wuoda pile kendo nyiso jodalawa ka nitie to dong'e ni nitie to japiny wacho ni amweshi to wang'e ni ka in go to nitie so ng'ato seche go ichiwo ka onge be onge kendo waga mbaka gi japiny ma japiny onge maba wach mowuoga modhi to but wan gi MCs moko ma in kaka noyieri you don't even go back home you don't even talk to your people seche ma japiny koro ni what do you expect japiny dwaro pesa gibiro mana gi geche madongo ka kura chiegre ka gikalo gi geche madongo fu japiny mi mandate mo ka japiny kaka ka MCA mare chalo okay wi osebilo ng'ano chalo nade makata onene ka wach man to jatelo mane adier makere ne ok nyal wuotho kuom jite gilal kuonde gi magilale but bede visible in different ways bede kata mana gi thuolo te wacho ni an kaka an thuolo kama wuoke wan gi genga wan gi kama gawe to wan gi kanyanjwa samoro bende agoye bura moro gi mosanya gi jogenga samoro bagoye bura gi jo kanyanjwa samoro bagoye bura gi jo kama gawe ineno gi clans adek gi kase gombaka gi ji adek gi endi tabiro fwanyo ni kare ji adek gi endi chandruok maduong' ma jogenga kadhe en ma chandruok ma jo kama gawe kadhe en ma chandruok ma jo kanyanjwa kadhe en ma miya thuolo mar ng'eyo pek go to but ka in ok gombaka ibiro gari be ibiro godo maber ndeyo iloro kiyo nyaka malo ikadho okirwa wuoyo gi japiny why don't you just stop to kata ka japiny okwa inge gima inyoga ji ni koro idhi kwata adhi bedo no adhi bedo embarrassment ok iwuowa gi ji to kata ka ok tiji dalawa sane to pod okan maber gimoro to onge ineno will they kill you nikech koro yung gimoro gimineno kelo wach mar jopiny koro thung'i ni nyaka imigi gimoro ni en because ilal negi koro sama okiti ilal negi sama gineni eno iwacho sama gineni eno itiyo kod gi chuth mane sama itiyo kod gi chuth wezo gidhi neni kendo ifakero naneno ka jopiny odino ne jasiasa moro kamoro ok idhi nikech wan ok waneni ga wakia kuma intie sama wayudie ni kawuono mitiyo kodwa but jomiwe ni wacho kaka MCS ba Central kodwa gini mikwano mago jogo miwacho ni osebede ground neno ka gibede ground magi nyalo wuoyo gi jopiny I'm sure ni not every time magi wuoyo gi jopiny I'm sure ni not every time magi romo gi jogi eki nyaka gimigi pesa nyaka gichiw gi no they don't teno kmadhe pile kamano nitie gimikelo kanyo mabe ni comment on it wach mano mar ithegori kodwa so ithegori kodwa ni chakore sa timo campaign ene waseyiero jotelo to gima gisetimo no bende onge and therefore wan ka ng'ane obiro wan magwa imiya chuth onge sa so japiny mokwongo wuon osebedo gi paro morem mar ni ng'ane dhi tiyonwa osebedo gi paro morem mar ni en chik monego bed ni chik mantie monego bed ni ng'ane tiyonego koro wacho ni ng'ane wathegre go chuth mokwongo gine mo gike gik makonyogi kiwacho na ni endi ato miya michano chuth ati ithegri koda miyago chuth nyiso ni tok mano to koro kidhi kata okatiyo kata tiyo ko chuth iwacho ka ni sometimes we wabira ni keen ka wayiero jotelo ka ng'ato tiyo ga lot of money to campaign you expect ni ng'ani kochako tich ere gima onego bed otimo first oduoko pesane nikech ni senyise ni thegri koda chuth lal Nairobi oduoko pesane oduoko kodong 1 year to dhi e campaign to chako tiyo gi pesa ni mari mar jopiny mar development osedi godo mondo chake duoke godo telo to kong'eno chamo ndamo ne mogik to koro duoko pesne te so bedo matek ahinya Brenda en ni japiny nyaka ng'e role mare kaka japiny aeti ng'e role mar jatelo mayiero ma en MCA kamano nyaka ichop malo mondo sami ing'iyo chenro mag development mobiro e gweng'i ng'e ni magi gin chenro motim gi MCA otime gi MP koso time gi gavana because nende tema kene jotelo moko pondo kero kata mana kaka gavana piny ka MP piny kaeri tie gima samoro tend county emotimo tido ka giponde chenro gine magitimo ni mano chenro kinjo ka gitiyo gi the word wa kanyo cha gavana obiro ka ne watimo mage newa gitiyo ga gi that tido ka diera mano en samoro gima tend county emotimo tido ka un koro pinyu kanyo UMP chama nindo kodhi od bura kocha boni na nina some MPs nende od bura they don't even say one word no they don't what about gine maginjo Brenda no jotendwa gi adier makende not everyone is elite and not everyone is knowledgeable of knowing ni mais ni a jurisdiction mar MCA so an kaka MC moyier abeda thuolo to mondo anyiso jopiny jodalawa mano koro awuoyo koro wawach kaka gweng' dong adhi e gweng' kaka nawacho e Kanyanjwa kama gawe ma donge so abedo piny
tawuoyo kod ne jodalawa ma jogenga yore manie boya kaka MCA manyiso ni mane go gi influence madhi loso godo gi governor manie under county manyalo idea influence mondo mi olosi nikech en tij governor mondo ne yo no los maber to en tija mondo ang'e to lose ineno ube otime yo makare en yo mawuoka gima so that japiny bedo ging'eyo maber ni kare yone mane bath dalawane ok en mar MCA ineno kare ma yo MP ing'eni kisetofautisha ne japiny minyise ni yo ma ABCD mago to yore manie bwo county mabiro mago to adhiro mondo tim nade mondo losi so japiny ong'e maber ni kare yone ine gi lwedo to kokinyiso japiny mano to en gimiluongo ni yo mong'e maber ni yo sirikal maduong' en yo mogo lam mano kende yes mane mong'e maber ni mano yo sirikal mamalo but ok ong'e ni kare nitie moko mabende ne iye ka ma gin gidinore adina to gin e bwo national government so wabedie gi mbaka gi japiny to wanyiso gi gik manie bwo county gik mane bwo manyalo influence directly matim kaka MCA margi magi makwatimo to miyo japiny chok bibedo kodwa gi paro moro mania ne wanyise mondo kunywa yawo to yawo ok okunyowa wanyise mondo losnwa sikul ok ogeronwa nikech magi biro nywandi te ni jatelo no waseyieri nyaka tim to gini ok ni jurisdiction mari to japiny mofail sechego ma josiasa goyo siasa gi ka gimanyo kura kuom jopiny onego giwach isewacho no kaeri but amedo mana jiwe onego giwach adiera gigo ma gibro timo kata gigo mane lwetgi ma ginyalo timo moloyo wuondo jopiny mane omiyo jopiny kogo blame gi because nitie jopiny ma wigi ok wil man gi memory nowacho no dhi timo be ji mako wigo gi sime ng'ane nowacho ni dhi timo gima kama japiny to samoro ok ong'eyo ni samoro gino ok nie jurisdiction mari mondo milosi tidhi wuondo jopiny ni mano wabro loso mano motimore nade mano adhi loso mano adhi timonu kaeto kachopo secho ka gigi fail timiyo koro jopiny bende neno jotelo gi ka jobok tir samoro oonge gi teko mar timo gima kamano so kanyo blame josiasa for yambo mang'eny but kore nyaka be no riambo be nyaka riambe mano radier riambo be nyaka riambe but okone gi riambe e gima hiyo japiny onego imany mana yore moko mag enticing japiny mondo be japiny bedo miye kura kasto bang' kisetimo ne mano to idhi tine but an awacho ga niya Brenda an gi weche adek kende ma an akwayo ne japiny mondo bi oyierane gin weche adek representation oversight gi legislation an mago kende manyiso japiny mondo mi gibi giyierane modong' giwawe wach mar na wuondo japiny abiro losonwa payano mana onge nikech ok an tinga losa paya iwinjo ok an tinga kunyawo nikech wan gi mbaka migoye assembly nyaka ter the bill maneno ni bill na niendi kopono odhi ochwe kono kata kodhi okadhe ineno to lokore chik to biro konyo jowa nyaka ter twak ma twagni endi biro impact directly to joga moyiera chien kata jodalawa moyiera chien ka jodalawa to mean the word people moyiera chien but ka ok atero twak ka ok legislate maber to ang' mane manyiso nikech ing'eni pesa gi bende ka ok ina good debater but you will never get them nikech resources are limited but wan gi unlimited things monego bene timo apeji penjo moro ka ok ang'eni isedwoka koso no kawinjo maber do you think kopogore gi our governors nwaseyudo kanyo according to you iwacho ka our governors are not doing enough kata kamano waneno ka some governors are very vocal gin e ground very active moso gavana ma Homa Bay iparo ni matimore nikech samoro dwaro ndamo mar ariyo yes nyalo bedo to bende ok nyalo bet king'iyo governor wanga she's been vocal and okata mana seche mano chako bedo governor right from women rep yes osebedo kuwe makata king'iyo kanyendi kaka nokede assembly kocha so she's someone ma has been talking and vocal yani osebedo kogo mbaka gi japiny and being ni any lemo bende machielo nyaka bendo chako bende dhoge bende nyaka med pako you see jasiasa nyaka med pako dhogi daily pile inonge seche ma monego beni dhogi bede madik onego beni kete pile so governor wanga is just right by pako dhoge mondo tim but okonego and not even governor wanga ingene Professor Nyang'nyong I don't expect from prof mondo miyo chak bedo ka koro chako wuoyo like governor wanga nikech one en otieko tamre
odhi pacho. Odhi yweyo. Either onyalo dwaro kom machielo, but ok ochako dwaro kom mana mar ang'owa mar governor. Mano bende kelo e pinyo machielo. Okay. Ng'ama osetiyo kaka governor janeno ka former governor ma Migori County e weche lieko ni onyalo dwaro bedo senator. Ng'ama osetiyo kom mar governor bende en gima kare mondo mi ng'ani chak duog nikech kok odwa bedo senator e county achiel ma bende notiye to kendo samoro king'iyo malong'o bedo development moro maler manokelo bende onge. Yena duoki kacha kasabi kayo. So governor wanga or any other person nyaka pak dhoge, but ok onego wapak dhogwa gi PR. Ineno. Onego wapak dhogwa gi gik ma watimo manitiere on the ground, ma when someone goes to that area. Yes, onego bed tich. Ineno. Koro dhogi be pako to tich be itimo. In fact, onego beni ni kedo gi jok makedo kodi e dongruok. Ka ng'ato ok dwa ni mondo dongruok ochopi to dongruok ema idwaro, mano onego beni kedo nikech mano jasik jape. But ok onego beni kedo gima jo sesa watimo marach kata jotendwa gikedo gi jogo mawacho ne gi adiera mantiere ground. Kaka moro dhi marach to ng'ato bedo vocal to wacho. For example, aneno mo ka kitang'o one of the hospitals no kodhi maber mane Nyanza wakao kata luongo nyinge tineno ka ng'ane migoyo ng'ane iwacho ni ng'ano dhi marach ng'ano goyo jatelo ng'ano samoro go jatelo ng'ano nyiso gima timore e ground ng'ano nyiso gima oneno because ng'ano ni e ground ng'ano can prove ni gima wacho ne adiera ndio samoro kidhi kanye didi kata inyalo yudo ni sereno mat wan kaka jopiny ok ni mondo wach ne jotelo gi ke adiera we cover them and wamiyo gi teko mathoth. Adwa nyisi japiny aila no. Japiny aila ndio japiny mofuo ma governor ondiko kata ma jatelo ndiko ineno machiemo directly from jatelo no. So feel ne ya ko wach gimoro adiera tigoyo jatelo. Ma ing'eni kama wachieme. Koro eno defend jatende just stupidly. Ineno. When you want to help your boss, tell your boss the truth. Kata koro riembi and that is me. Mana kaka an ga ngimana. I will always tell you the truth. Kata koro yer ne riemba kata koro yer ne tema nade kata yer ni nega. You just kill me, but I've told you the truth. But when you see someone ma ok kun jatende adiera, ng'ano uso jatende. To jatelo get very funny. But at the moment magik moko biro backfire, you will be the first person to go. You will be the first person to go. Mokwongo kecho jatelo kubiyeni niya. Ni gima notimo kode jare to onego beni nitie kaka ikonyo. Ni tene modhi to weye tijni. You will be the first person to go. Ae to jatelo biro luwi. So when you want to become a good person, advise your boss properly. Nyise sani jatelo. Matter to you as a boss in jatelo. Yes, me a teach moda tea. Kungi winja kata 4 marom nade gi 4 pamena ne mia godo titi se mia tich. Winje ni to Henry ndadho mar gima wacho ne chal nade. Kise winjo that gima wacho, make a decision out of what I've told you. Ati kungi weye to wacho ne gini rach gini be oro wa mia ne wapime fo ndalo moko wanene kaka watimo. To nike just telo ok dwar ng'ama kone adier ibiro yudo ka gik moko collapse. Back to the question me penja mag senate aneno ka joma osebedo governors here also had that rasanga. Okay, it's a rumors but confirm ni maybe onyalo dwaro kom mar senator. One. How can be specific on people? Are they the only people who can hold such positions? My first question also kana neno wach makamano. 2. What did they do? Magi paro ni koro negi to maber ahinya. Mako chako make that position, then they will do better. And yana paro ni chiko nego kete ntiere positions makise hold e pacho kaeri. You just go. To kamichope no koro just go and rest. Allow other people also to try because adiri man tiere maro wachenia. Some of our leaders, most of our leaders, ok tim tich mowinjore. Just to say. Exactly. Just to say. The renewal or the recycling of leaders hinyo wa e Kenya ka. Adiri wan gi jotelo mano chako bedo. The same old politics, the same old ways, yes. The same everything is just the same. That's why we are just moving nowhere. We're just going into circles because we keep on recycling the same leaders. Moko no chako bedo kapok onyuolwa. Gintiere positions go nyaka kawuono mowuogi. Gintiere telo mopogore pach. What is this person? What is new that this person is offering? So the only thing, the renewal or the recycling of leaders, and therefore, iwacho ni jamiel maber
ong'isa monego wuok e pap ineno you don't just dance ma kata koro mielo oserumo kata in kata koro lokrege ma koro ji mielo to in pod imielo angla ma kokichikori go angla mit ni mal kata koro ji nie gospel ji gone Nyasaye kamano kuom otieno miyawonwa in kokimielo angla malicho imielo inda kokidich malich ineno so know when to leave the stage and this is to say japiny nyaka koro bed ng'ama wiyo yawre ma ok wanua jotelo every time. Exactly. Kaka wanyalo nuo jotelo bedo kama. Eri no wamiyo position mano mar MCA. Odhi first term otiyo maber. Wa feeling Henry ni kwa miye second time to wamiye. Wasemiyo Henry second term. We Henry odhi oiwe. So if you feel Henry can still help you, me Henry position more machielo kata ka en speaker of the county assembly or governor kata ka en MP. Tema ni Henry gi MP. Kuyudo ka Henry is also doing something good. Miya ni urukana tielo mar ariyo. Ineno chori uru kamon. Ka Henry osebedo koro the governor. I think from governor kaendi kapok nadwaro senate. Adhi amany kata ka kom mar ang'oa senate to kata ka kom ang'oa kom mar ker kocha. Katieko, let me just go. These are the people ma setimo kom mar governor. What did I do, mame? So where got my recycling of these political leaders? Mami Jomatindo nikech usiknwa niya. And that's why I always say, Jomatindo, this is our time. When someone is telling you niya, ni une jotelo makiny, let that be there tomorrow, but their tomorrow should be our today. We are the leaders of today. Today, not tomorrow. Tomorrow is no longer there. Mae thul marwa kaka Jomatindo mondo wan bende walid, and we should show ni kare wanyalo lead magik moko bende bed makare. Tok ne ya ni ne Henry manyaka ne jomoko ibro nyuol gima ne Henry. Achiel iyudo ka ng'ani mano osebedo MP I don't know for how many years, ng'ani koka senator I don't know for many years, ng'ani mapod enena, but there are also other people mabe nigi potential manyalo timo gimoro. Moso ober mana ka jatelo osebedo ka kelo dongruok to koro jopiny nyalo wacho ni ang'ane to osebedo ka tiyonwa, lakini ka koro dongruok boko kel Henry chenro mag dongruok moko manyaka ni chak moko e gweng'no gimoro amoro moko to bad jatelo to enadi. I want to give you a story. I want to give you a story. Yes. I don't just remember exact constituency, but I remember the person. Henry Kosgei. Henry Kosgei was a staunch ODM person. Kabisa, I know him. You know Henry Kosgei. So Henry Kosgei neja ODM. I to wode no chungi UDA. Was it UDA or if not UDA then Jubilee? Jubilee, I think so. Yes. And you know what happened? Henry no wacha ni koro weyo. Uchungi ODM to people advised him. Mondo koro weni kichude ne dhi ombe gi wich kuot marach. Hivi yani kila roko machiel. So like of my age. Bro gik age na moro ma ambe koro nyithinda mantiere go kande. My junior and my yes. Lead. Yes. Gini bende koro gibro dwaro the same position. Koro kambe poda more wanga kweke wanga. Ni an bende poda dwara the same seat to nyithinda kare nyithinda ka bro dwara. Iwacho ni power krom ngato. Krom kabisa. Koro kisa kataka power krom. Leaders was approved so many times ni power krom. Koro gimatemo nikech power krom mana it is true. Gimatemo. Awe to nyathina chabe kare koro donje mondo power chot puro donga irwa nikech kopone ya nyathina ni mapoda my opportunity. So awe to nyathina chabe ne yude thuolo. Nyathina does not mean my son or my daughter. What's no biological concern? Yes. Obede nyathina moro machielo mane gweng'wa kanyo, obede owadwa moro mane gweng'wa kanyo mapod tin, man gi bright mind to kelo new idea to wanyalo konyo go ward, wanyalo konyo go constituency, county kata piny Kenya. Gimi wacho no paro na gimoro ni some politicians bende niga gi habit moro. Yes. Nika gisebede power to koro these new minds, young people kabiro piny kaeri masa moro bano ka wuod ng'ane bende chier gi hawi moro mar telo and whatever. Ok gidwar kabisa. Kendo ginyal yie mondo mimi go makata lwete mondo mi oti kode kanyakla chieng' morembo ko wuok to ng'ani odonj kare mondo mi okaw kare do ka jogi ndanyalo wacho ni gini ncha neno ka jomoko no wacho ni Raila made a mistake moro ni noko groom ng'ato. And I also second that thing. If Raila ne nyalo groom ng'ato already for the ODM. Deo ko biro gi warok mane ODM gi. Ng'eni gibila ODM ka ri entelo gi kaw ka Raila. Raila didn't groom anybody. No nego beno groom a young mind, very energetic person, because age never chronosedi.
mane nyalo ma if anything happen kaka no happen ero en dwaro mar Nyasaye ok marwa to de ODM ng'eyo kama ochomo anyway kane Raila dhi laro kom mar whatever in Sababa anano kacha ka no wacho ni no weyo gik moko e lwet Governor Anyang' Nyong'o. Who is older than him? Who is older? No, to dongana kuni akona kind. Ndi gik moko kwanya pa nikech with age you can't lie. So some people feel like maybe that is the person but otemo groom and whatever but king'iyo kaka ODM osebedo kare. How would you groom someone who is older than you? How would you groom someone who is older than you? Maybe mane ngama noneno kane nyalo nini. No, him picking but the truth is him picking Prof was good because Prof being of his age and anything is polished. I like Prof with that. He's polished and ungeo how to plan things. Kanya nyalo apake Prof, but you don't tell me there ni grooming Prof was the best. Prof is older than him, but it was just some people's money maybe and mano ningo beni oka Raila kane Raila koro ngo bedo gai maro die mano sawa but you see but the truth maponitiere niya Raila ne oko groom ngato and ne oko weyo ngato mane nyalo mako kare maybe do groom ngato to wochero ne koro maro mangano kabisa ineno gimo chon Brenda I want to second those people and bende kaka Henry anachayo Raila Odinga the late Raila Odinga e weche adek number 1 failing to groom someone one was the biggest mistake 2 failing to go mbaka kitelo gimosebede mondo nwa bed gi factories e Luoland waka manyalo ndiko gandawa iwinjo to curb unemployment mano kanyo nase inen gen influence kendo gik moko to notimo kadagi mago notim to kanyo no kanyo ne okotimo enough bigger percentage mag youth magango gini pod ne oko ka no nego goe matek mondo mi ang'owa kembe moko bi nikech that influence and the power mane go number 3 mane ok amorgo as a young politician in the young Kenya wach mar tingo bat so these 3 things but most importantly and wach mano mar koso grooming someone nikech ok ng'ato kidi kawuono bende jotelo mang'eny timo gino Henry kiwuok e gweng'u kacha kaka wuon ng'ani man gi interest e politics makendo nyalo chiwo kony whatever to kaka isefwenyi tiduoki piny ka but kanyo bokadwa cha Odinga bokadwa mosku ng'adi kanyo bokadwa cha Raila nikech jok manoting'o bedegi noting'o bedegi mondo bede good people but jogi ma were failing him ingeni Brenda samora nyalo bedo ng'ama okia gimoro oting' bada takia gimoro I should now start learning on how to do things ma proper ok ji temi ting'o bedegi ofuo kata riek ok ging'eyo kata gikia nitimo ng'eto nitimo kia titing'o bad koting' bad kasefwenyo oting' bada I should also look for ways of thriving gima josiasa wanyaka ng'e ni 2027 ting'o bad onge koso nitie ng'ama pod dhi ting'o bad ng'ato 2027 adieri ineno zoning mwawoyo mwakwero kodicha en another way mar ting'o bad ng'ato but mane momiyo an ok adware nikech pod idhi ting' bad ng'ato en ni ok ja ODM wane osebedo kae ni TV kanye ni radio to goyo ODM ok odwar ODM and therefore kodwa chumbi ODM ok wadhi miye wamiyo Brenda must be loyal ni kanya makore ng'eyo ni seti mang'one party kia party otimore nade whatever sebudhe party maro this silly question ma jomoko penjo gaji party maro monade there's this silly question my time it silly ma jomoko penjo gaji niya Henry madwaro kom MCA no gire mane makoth go Eliare Henry madwaro kom MCA no ang'o mosetimone party which party I've never declared to have any party Henry kar party that is a very wrong question I never feel that question okomata Gimisetimo. Kar giri misetimo. My answer now. At which level? Are the question? At which level? Nikech kaka fuambo kama. Ta highlight issues ma affect Japan. If I not doing something, my impactful. Now what Japan is expecting of you, Henry? Eni kaka sani nyithindo dhi kwa mama ng'eny koko dok e school. Japan expect you ni kaka jal madwaro. Kaka jal mondo binyis gini you have this leadership skill and whatever make lwet nyithindo chelari adek moko man is not it's not right mane giri makoth goyoko man which is not moko nego beni bedo go judge an
kiparo maleo mar telo to yuto nani nono ineno to paro ma an godo to en mar telo mar konyo gandawa to yuto na ema nono ma samoro ok nyal miya awach niya akawe nyithindo moko adek mondo an bende apuonji yuto na ni nono but paro ma an godo to en paro mar tero oganda wa nyime ang'o ma mon umiya ta tero oganda nyime kaso penja ni to gira mane makoth ligo ile ata bi nyiso niya kana umiya kana onge go na akawe nyithindo 20 na tere. So it's a question moko nego beni bedo ni ang'o ma giri mane makoth Brenda ok nyathi nyalo nyuol kawuono to chak wuoth to dhi e klas 1 3 nyaka 5 modhi mbele nyathi nyaka kadhe step ini no nyoto ini nigi paro ero kako medo dongo to ini nigi paro mar telo iwinjo to nikech ini onge gi resources mwandu maro ma samoro en godo wuon gi moro mane nyalo wene mwandu moro ne onge and nitiere gik ma odonga ki mungu wawang'adi matin yes a leadership kae okochore nyaka ibed gi pesa korka inyalo maybe konyo 1 2 3 true which is very true. Kabisa. Now let me tell you ka jomoko chako. You can use, if you are a leader, then it means ninya kibede influence moromatin. You can use your influence moromatin to bring something in your area. That is you can true. use your influence. Or it doesn't mean this money must come from your pocket. Yes. Yeah. Because that is a challenge. Can't I get you? Yes, not from your pocket, but as a leader, prove to us that you are a leader. Prove to us that you use your influence to bring something to the community. You can use your influence. Me makdo katamana gi NGO moro to bring something. So kanyo to japiny nyaka penji giri mane makoth goyo. Okay, it's okay. But nigi bed judged after answering that question. Exactly. And again, koro kaka wan fwambo waka. Tijwa en mar menyo gik matimre to waketo ne japiny. Yes. To ka ng'ase luongo MCA madala wa Mheshimiwa Patrick Ware, whom I respect so much. Yes, I respect him nikech oduong'na, I respect him nikech he's the lead. En jatelo manago, in fact I voted him. Yes. Nagone kocha. But adhi gole. So yes. Oikra ne mano. Yes, agole but nagone kocha. Onge malongo. Mano nyaka ng'e. Kom no sedong ne ni. Maler. Yes. Anyway, so ineno kasi nyiso japiny akulungo japiny wane TV kata alungo Mheshimiwa Patrick Ware. Mheshimiwa kiwuok Sango Game to ikadha bonga idonjo Rabango ikadho Gweyo idonjo Rangwe yone rach ang'o mitimi e yone aketo gima is direct ne japiny mamiyo ka Mheshimiwa koro loso yoni ndi ka Mheshimiwa oseduoko penjo to japiny cha bedo gi ng'eyo in gi influence an gi influence kacha sa influence jatelo ni bingini nitiere gik moselosi kata mana nikech ng'ato nogo poro ng'ato nowuok ka oko mager mogo poro mowacho kada luongo nying moro bowacho mogo poro magino tim so bano giri makoth go oko you can count that na fwambo waka wasetimo gik there was a time but kade wach nitiere Rangwe hospital dispensary. Yes. When I went to ayudo ka Rangwe dispensary ya net mar suna ogeng' gi yiende mochung' kama endi to ket go. I'm telling you what I saw with my eyes. What? Yes. Mano kiteni ma jotuo ninde. Bana nyisi gima naneno gi wang'a. Kane wago poro I had to call waziri mochung' ne weche mag health e county ma Homa Bay. By then was Rosalind Omolo. Yes. Masani ndiko ran Grace Osewe. So when I called, actually that action no better taken. Mane gitero gik mowinjore. So it means near go poro mi wachono is another proper influence maseti mondo gik moko lok. Idwara tim ang'o to poke mi position no mondo tim to ambe samo yuto na ema pod onge to an gi paro malew. So anyalo wacho ni I give you that a plus. Thank you. Do more. Thank you. Yes. Hey. Dakika don kanya par kende. Watieko gini. To watieko gini. Gini wase na tieko. Kapod in gi wach moro ma di ko mondo wawaje. Kare kono mondo wawach ni wa kama ne midwaro winjo. But ko kama watieke so mote. That is just team. Wacho no kanyo ni no winjo waka entie got karateng kendo chio makare kato wal kanyo gi Vincent Kajomo mane wacho kanyo ni mu winjo live from Game Rise sub location in North Kanyakach ward Nyakach sub county together with my lovely wife Lilian Onyuro and my son Zuriel Onyuro. Wacho kanyo ni the government should pay IDPs of 2007-2008 for MCA North Nyakach ward Nyakach sub county 7. We'll debate about that.
We'll debate about that. 2008, 2007, and 7. Mano IDPs, jogo mane weche go mag lweny nodare kuonde gi mopogore opogore. And remember, even 2017, to jomo sedar. Kata mana tok mano ka winjore gi weche go mag nini. Oningo be ni jogi eki yudo ratichgi kendo government oningo ng'e ni to ginyalo survive nang'o kaluwore gi mago mano timore. Erokamano Vincent Kajomo kuom ote marino ero. Mano donjo makare. Nyakura mga jwang, watieke. Yes. Kinyi niendi mano masane. Mor mara maduong' ahinya. En ni ikete Kala TV, inene kokalo kuom mbui, samoro ine odi ka wuok idhi tich, kata ang' idhi tich seche mamoko, tikete Kala TV kaendi. Agoni erokamano ahinya nikech imiyo Kala TV bedo Kala TV. Kuom mano, puoch gi pak ne janeno mara, mabende okete Kala TV kinyi niendi mano masane. Wach moro na wi godo ni, ng'ama dhi kanisa kawuono dhi kanisa. Joma kiny dhi kanisa kinya dhi kanisa. Kokamano warado kodi chichi mar Jumapil, chieng' mar Jumapil mogwedhi. Oriti masani endi. Bedo kod weekend makare. Yes, mana kamano. An wach mawi godo en ni wayieruru jotelo mabeyo manyalo kelonwa dongruok mowinjore. Ok jotelo madhogi mang'eny. Koro wang' ni kwa yiero to wayiero jotelo go eko mabeyo manyalo konyowa. Wagoni erokamano an bende janeno mar Kala TV kuom bedo kodwa nyaka ne wachaki nyaka sani. Warom kendo odiochieng' machielo e sa machielo mana kuom ng'wono mar Nyasaye. Nyinga en Brenda Genyo. Get ready to